Tich adek, Sari Okinyi, Manera Mogi TV. Oyawre nyakwara Mogi Juang kamora mora maintiere kawuono main chieng' tich adek tarik 7 dwe mar 8 higa mar 2024. Machiegni chenro mar Rupiny kaachiel kod mano mar mbako romo machakore sani sa 12 mar okinyi nyakango mol kanyo sa 5 mar onyango. Bed kudo nyaka giko. Nyinga Joyce Oduor. Oyawre nyakwara Mogi Juang kamora mora maintiere kendo ka iluwo chenro makama okinyi makawuono wajohayo waduto na odiochieng' manyien. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango arwakini macheni kauno kawaiko cheno mayalach mokwongo Joyce. Achiu makare to in. Wagone Nyasaye erokamano tayo wawachopo odiochieng' makawuono chieng' tarik 7. Ang'eni weche mathoth timore odiochieng' makawuono to kaka pile waiko ne nyakwara Mogi Juang chenro mayelach. Kamano nyakwara Mogi Juang ka okinyi makawuono Joyce Oduor dhi bedo kachako kod weche manyien adonj kod gazet kama dheran gazet mar Daily Nation kod Mama The Standard tainya gigi ma opogore iwacho ni ero gin jok mage mane oyudo lal jogo mane owito ngimagi mwandu mane okethore tainya gin mwandu mabende ne gin ngima manolal ondike kar kanyo ni ero debed ni piny Amerika ojwang'o jo Kenya ne ojwang'o gimane Kenya okadhe iwacho ni en weche mang bom iwacho ni US ignored Kenyan intel on bombings mano mane nitiere kar kanyo mano weyo ka ji mathoth ahinya nowito ngimagi mano e muoch mano mara iwacho ni en bom mano mane okawo ngima ji mathoth ahinya e pacho ka higa mar 1998. Bende liekore kanyo ni nitiere aparo ne en brigadier moro mane ochwalo ne embassy mano mar US Telegram ote kokalo e tudruok mar Telegram. Bige ni chon ji ne tudore mana kokalo e Telegram. Kata kamano liekore ni US embassy ne oignore kata ne okoketo maino e ote makamano. Gino ma bang' ndalo machuok to much makamano timore. To parno ken Telegram masani ma app cha app minyalo keto en mane kwano weche iwacho ni ka ng'ato abila koro ne bero ni ikono piny Amerika ni chunguru jomoko temo monjo Kenya ma weche matimo bedo mabrief mabrief nikech kong'eny to pesa bende dhi mang'eny wacho ni keo ni oro nyaka moko dala madhi mana bi dala mama tuo wacho samoro inyalo yudo thuolo kichopi kirengi by the time Telegram chopi kidok kata ng'atu bende koro siwi ma onitie kar kanyo kata kanya koro Mogi Juang weche thoth ahinya ka e gazet ma Daily Nation ma bende ang'ayudo thuolo mar rango kaachiel koda ka scandal mano mar mauta mano miyo koro jal machielo bende omaki kendo ne oyawne bura manyien mano e kaunti ma Nairobi kae mano Yagnesh Devani mano bende nomako odiochienge mokalo weche mag somo bende nitie kar kama omi pek ng'anyo malimbo odhi bedo machal nare kupet mawicho kolieke juma mokalo sani koro neno picha mantiere karka mag Jonat. Haya, The Standard bende neno ka koro nitiere kae ka bende wang'eno odiochieng' makinya mano tarik 8 dwe mar 8 higa ni rowere nolieko ni gibiro bedo ka gibago ng'anyo machielo e pacho kae. Kata kamani wacho ni nyaka sani koro wanyalo wacho ni jotelo kata piny Kenya duto sani koro rito mar neno ni odiochieng' makinya obo bedo yo machalo nade. Ondike kae ni 10 billion club tough tax awaiting CS mano tich mapek ma koro rito jogo mayando gwel mar mondo mi opong'a lemo mag jotend migepe e pacho kae. Bende aneno ka piny Kenya medo rieny mano e ng'weye kata tuke mag dhi mbele mano e boma ma Paris e pinyno mar France. Ka bende nyaka sanano koket nyadendi moro kae Chebet ka bende wacho ni ene ma nyalo bedo no kelo ne Kenya goldi goldi e tuke go madhi mbele mano ma Paris. Jatend piny Kenya jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende jod bura moko koro nyise no tim tije kaka jalup jatend piny Kenya kaluwore ni nyalo bedo ni obayo yo okotim gino ma oyangi nonego be notimo kaka jalup jatend piny Kenya. Mago duto ibo bedo ka iyudo e nonro mar gazet okinyi makawuono. Bang'e Cleophas ibo bedo kitayo twak mokwongo. Twak mokwongo kawuono en penjo mwa penjo ni bende jo Kenya mantiere oko kata diaspora
ni kod thuolo mar keto mwandu pacho kae, mano kaluwore koda weche mopogore opogore mantiere mabiro dhi bedo ka warango kae kod jogo maketo mwandu pacho kae, to gin jogo mathothgi ok odak e pinje maoko, to ka giduogo pacho ka bende giketo mwandu. Ng'uro osebedo mathoth Joyce kiwacho ni jok manie ok oluor keto mwandu pacho ka kaluwore kod lwasi moketnegi kod sirkal kod gik mathoth bende mantiere iye kanyo. To kopogore kata mar sirkal, luoro mar tiyo kod wede e tayo dongruoge mopogore opogore mantiere ka. Inyalo oro milionde turi ka chopo pacho ka, iwacho ni ogerni ot, kiduogo gimiyo odok chiegni kata gi ot, iwacho ni ni nyamburko maoro machalo kama, ipenjre ni bende isebedo kiluwogi. Koro jogi wuok to chako tiyo gi kembe mamoko maketo mwandu ma bende nengogi nyalo bedo ni malo. To wan bende en achiel kuom gigo manyalo bedo ni duoko keto mwandu ma pacho kae piny koso oyo. Koro nadhi bedo achiel kachiel gi jogo ma bende keto mwandu pacho kae to ka gitiye pinje maoko ka giduogo pacho koni. Achiel kuom gi yawo clinic mano mare e kaunti ma Homa Bay, kendo iwacho ni ka en achiel kuom gigo en ok ojalonyo weche mag thieth. En thuolo motemen mar loso ohala kata mar keto mwandu mondo lakteche gi nurses mamoko ka bende oyude yuto margi kata tich ma ginya bedo ka gitimo. Kaachiel koda kanyaleni machielo bende mantiere pinje maoko, en bende ng'ature kod achiel kachiel okonwa kaka dhi. Japuonj bende mbalariany mano ma USIU Africa bedo dhi bedo kar ka, mano Dr. John Magambo. Oleronwa bende en opuonjo wechegi mag ohala ta ahinya matudo pinje maoko. Dhi bedo kata ka oleronwa bende thuolo mag keto mwandu mantiere pacho kae sa achiel nyaka sa ariyo, ang' wabed gi thuolo mar bedo gi mano kae. To bang'e kauno chieng' tich adek tedo gi chiemo, kae to bang'e mbako romo chenro ma idhi kel kanyo kod Joyce Oduor kochako chal mar fwambo kod twak e mbako romo. Mana ponono ka Joyce nigi penjo mara keto mwandu ne jo diaspora odhi chalo nade? Penjo ma kamago Cleophas wabo bedo kwa penjo gi kata jolony ang'eni biro bedo kadoka nikech ang'eni Nyakwara Mugia be nitiere kod penjo mopogore opogore ma ginyalo gombo mar mondo mi giwinj duoko magi. Ahinya nyako tudore kod keto mwandu e pacho ka, ahinya ne jogo modak e pinje maoko. Chenro mar mbako romo Nyakwara Mugia wabo bedo kwa goyo mbaka kotudore kod siro somo mbalariany. Ahinya nyako kale weche mag chiwo hola mosebed ka ichiwo. Ang'eni nitiere jopuonjre ma biro bedo ka donjo e mbalariany e hikgi mokwongo kata mago miluongo ni freshers. Bende ging'eyo lai makare mano mar applying kata help kaachiel kod scholarship mano kokalo e lai manyien mar chiwo hola makamago mano oyanga kod sirikal mar Kenya Kwanza. Chiedh nade bende ang'eni gikale nyaka sani. Mago duto Nyakwara Mugia wabo bedo kwa twake okinyi makawuono. Omiyo chako tudri kodwa kokale namba mar ote machuok 33600 kaka pile. Mbui maro mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Tudri koda Mugia duto ta yuda kacha Cleophas Oluoch machiegni nikech ma en ropiny. We wakwong wayuda thuond weche manyien. Kwa hakika wameingia hata kwa maduka, wamekunywa soda, wameingia kwa mahoteli, wamekula chakula ya wengine, wamefunga biashara. Violence comes because maybe a team is not well prepared. Every Kenyan, as per the law, has liberty to demonstrate. Hospital pod otamore tich. Ok wanyal yawo hospital watero yath panadol matin to onge ng'ama thiedho. Ogen nas achiel ok nyal tiyo e hospital. Nyakwara Mugia machiegni neno weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Joyce Oduor. Moheo ji auchiel dhi nyime gi yudo thieth e osuptende mopogore opogore e boma ma Kisii ka ji moko ma kwan gi poko yangi bende oringo gi hinyruok e lweny ma omuoch e tugo mane obagi mar skund sekondar e paw tuke mag Gusii Stadium. Kaka jafwambo marwa James Opondolero, tugono e kind tim mar Kodero Bara gi Musingu nochungi kuom dakika 30 bang' johera mag Kodero Bara donjo e chuny pap ka gikwedo kaka tugono ne itayo.
Ma e kaka ne chalo e alap Magusi Stadium County ma Kisii bang' tugo mane dhi nyime kind Sikund kod Dero Bara gi Musingu bedo gi rochruok. Johera mag adhula mane oyuoro e tugono nochako bayo kite dakika machuok tok Sikund Sekondar ma Musingu loyo gol margi mokwongo kokalo e opich achoma. Uganda mathoth mane oyuoro mar neno tugono nochako wuok e alap ka gimanyo kaka ginyalo konyore mar wuok e kinde mane amen gi ng'wech nomako mach. Obila kaachiel gi askari ma kaunti ma Kisii notiyo gi rieko mar golo oko joma ne odonje pap, gino mane okawo thuolo mar dakika 30. Lweny mochuo chieng' ne odhi nyime oko mar alap Magusi Stadium kama jopiny ne bayo obila gi kite. Mohewo ji 6 mane oyudo hinyruok ne oring godo e osiptende mopogore e boma ma Kisii. Ubabe wa mpira ni kwenye uwanja. Ubabe wa mpira si kwenye stands pale mahali mafans wanaona mpira. Kwa hivyo kuanzia hapa kwenda mbele, najua mchuano huu bado haujakamilika. Tunatarajia kwamba wale ambao wana tabia kama hizo, tafadhali haina haja. Inakuwa aibu sana kabisa kwa mashabiki kama sisi. Tumetoka mbali, tumetumia pesa kuja kuangalia mpira wa wanafunzi. Tulikuwa wanafunzi sio villagers, na wakiingia kwa uwanja ambao umetengenezwa pesa nyingi, alati ametengeneza, wanaharibu kila kitu. Na kwa hakika wameingia hata kwa maduka, wamekunywa soda, wameingia kwa mahoteli, wamekula chakula ya wengine, wamefunga biashara. Kanuwege jofambo kocha mar Musingu nolero ni arita kwe nyaka koro jiwe tuke mag Sikunde Sekondar kokwedo malich rochruok matimore kinde ka kinde tuke mag sikunde. Magi timore tok lweny bende wuok e alap ma Sikund Sekondar ma Cardinal Otunga e kinde matuke mag Sikunde Sekondar gwenge ma Nyanza ne dhi nyime. Violence comes because maybe a team is not well prepared. Fans don't play football. Yeah, hata sisi mimi nikishindwa, I lost at the region last year. I said yes, it's next year is there. So fans, particularly this region, at least 2 coaches died from Gambaria boys. I think they're taking it lightly, but it will get out of hand. Because fans don't play football. If a team loses, they cannot force, because they wanted the match to stop so that the match is repeated or something happens. Kamanda mar obila e kaunti ma Kisii olero ni nonro osechak timo mar ng'eyo gino mane okelo lweny ma kamano. Kata kamano tugono ne odhi nyime bang' kwe bedo e alap Magusi kama tim mar Musingu noloyo kod Dero Bara gol 1-0. James Opondo, Ramogi TV. Okil Bethuel Kapere owuok oko mar kwedo wacha bedo gi tudruok mora kod kambi moro ma otisi ne Springmark Investment Limited mar Ambrose Abuti mayangore ni ne owuondo jopiny mathoth ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu kendo gikone lal gi milionde modhuro mag omenda. Moko kuom jodak ma Eldoret mane oketo pesa gi e kambino medo yuago lal magiseyudo ka giseyo jotend kanisa mar Dominion mayudore Eldoret kuom jiwogi mondo giket pesa e kambino. E gwenge mag Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu, waromo gi William Gutembe, achiel kuom jodak ma kaunti no, masani yuaga ng'e tok lalo omenda mathoth kokale kambi mar Springmark Investment Limited mar Ambrose Abuti, mane owuondo gi ni pesa gi biro nyuolo pesa moko mathoth. Gutembe wacho ni moko kuom gi ne okawo nyaka hola to nyaka sani pesa gi olal miru. Tulieka pesa bila ya kuambia mabibi zetu, wengine hawakuambia mabwana zetu, wengine tuliomba pesa tukatoa kwa watu ambao tunasema ni ya kwamba marafiki. You introduced friends. So they are on our neck like, bring Ambrose, wewe ndio chanzo ya ishi. Gutembe ma en mana achiel kuom jodak ma Eldoret makwano lal mathoth, seyo jodolo mag kanisa mar Dominion manie kar dak ma Action e boma ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu kuom siko kasogi mondo giket pesa gi e kambino. Ushawishi wa kanisa la Dominion. Mababa zetu wa kiroho walituingisha kwa shimo, na si at ilifanyiwa nje, ilifanyiwa kanisani. Na nasema nyinyi wote nataka mwekeze. Unaanza kusikia watu wa 1 million, simameni mwekeze hapo 2 million, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Bende olero ni Ambrose ne nigi oboke duto nyaka mayange kaka jal manyalo golo omenda mathoth kowuok e agulu mar bengi, to gino madhiero gi nono en kaka ne oyudo oboke go duto to kara nen mana chuth mane owuok oko mar mayo jopinya. Unajua kitu ambacho kinanishangaza ni ya kwamba Ambrose alikuwa mpaka na certificate ya capital market ya Nairobi Forex ya Kenya ako nayo. Namba 2 alikuwa mpaka na license ya county. Namba 3 alikuwa na transact on a daily basis over 5 million
Kwa hivyo alikuwa na barua kutoka kwa Central Bank, approval ya Central Bank ya kwamba you can transact from the bank over 5 mpaka limit ya 5 million. Sasa sisi tunachezwa kwa sababu hizi institutions zote zina intelligence yao kujua huu mtu ni sawa, huu mtu sio sawa. Okil Bethwel Kapere maliekorini netiyo machiegni kod Ambrose Abuti owuok oko mar kwedo tudruok mora gi kambi mar Ambrose kowacho ni ne omiye mana tich mar loso raka mane imiyo joma ne keto pesa mondo onyuolre. Ambrose company is purely independent. It has nothing to do with this law firm. There's no money trailed through here. No one paid any money through this company. Everything else was done through Ambrose. Okil Kapere bende olero ni onge pesa mora mane ichulo kokale kambi mare mar okil kolero ni ne oyango mana jogo ma Ambrose ochulo. The same way he used to handle his clients at a personal level, that is the same way we. The only thing I was ever requested to do was once he made payments in between, was to draw an acknowledgement that this client has been paid this much. And that is purely within my rights as an advocate, because I have the agreement. Jogo mane Ambrose olal kod omenda magi koro kwayo sirikal mondo konygi e yudo ratiro magi. Serikali haiwezi kuambia kwamba hatujui mtu mahali hapo. Serikali inajua mahali yako. Lakini nani anamfunika Eldoret? Joyce Oduora, Ramogi TV. Johala machiro matoi dhi nyime gi gedo manyiena mar kuondegi mag ohala tok muoch mar mach manowang'o chirono. MCAs mag kaunti ma Nairobi ne olimo chirono odiochieng' manyoro mar kawo pach johala kaka inyalo pog kony magiseyudo. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero kuom chiwo mar shillings milion 1.5 manyo chiw gi jatend ODM Raila Odinga, siling 400,000 ibiro mi familia manowito wedegi. Ma e chal mar chiro mar Toi ndalo adek tok mach makoch muoch kendo miyo johala wito mwandogi kod ji 4 wito ngimagi. Johala osechako gedo manyien mar kuondegi mag ohala. E kindego, jotelo mopogore otimo limbe e chirono mar kawo pach johala ewi kaka inyalo pog chiwo magiseyudo. Koloso e chirono, MCA Masara Ng'ombe Ward Lawrence Otieno owacho ni e kinde mane gavana ma Nairobi Johnson Sakaja nolimo chirono, nokomiye thuolo makare mar loso kaluwore gi ichwang' mar jopiny ewi singo mosebed kichiwo maonge tim. Lawrence oyango ni kuom chiwo mar mabati 1,000 kod shillings milion 1.5 manochiw gi jatend duond bura mar ODM Raila Odinga, shillings 400,000 ibiro chiwne anyuola manyo wito wedegi. Pesa mane jakomo chiwo nyoro total nyogin shilling milion 1.750. Ne asewuoyo kod jo wafanyi biashara bane giwacho na ni mondo pesa no family ka family dhi misling 100,000 ma mondo gidhi ne ka ginyago chalo go ikrok mar dhi ko jogi manyo giwito ngima. Omedo ni achiel kuom yore mag keto arita makare e chiro matoi en mondo sirkand county oket picha mag wang' dede kata CCTV kod teyni marieny otieno. When the county will take over the management, I think the county government will organize now the security for our county to manage these security issues here. MCA Malindi Samson Ochieng to wacho ni nitie dwaro mar bedo gi geche mag nego mach kaachiel gi kuonde pi moromo e chiro matoi kod alwora mare. Bang' nong'o loche to nyakwa kuny pi makalori dwaro pi to ringo piyo ka pi machiegni to dhi simo mach. Wach moro ni dhi simo mach Toi to pi omo Githurai ok nyal konyowa. E chiro ka chiro nyaka kunye pi mabedo mar emergency makapo ni lori obiro to pi orumone to pigre mokaw to nego machiegni kanyo. Jakom mar chiro mar Toi Joshua Ogol olero ni chirono opoge kidienje 10 to kata kamano kidienje 7 kende emane oyudo masira makama. Sons mobedo gi shida gin sons 7. Wasebed kod leaders mag sons 7 gi magisekawo nying jokanyo matimo ohala kanyo. Koro ka chiemo kata kony moro amora obiro to waketo gi kamoro achiel to waluongo jotelo mantiere sons go nikech gin ema ging'eyo jo ohala man kanyo. Koro ng'at moro amora moa oko mare ringa ka otit around koro odhi yudo ka koro kare onge. Koro gin ema wamiyo gi gigi to gidhi poko e son moae. E kindego johala kod jotelo
Omedo kwayo kony kuom jogo machuny gi ng'won mar ni kony magiseyudo nyaka sani okrom kaluwore gi kwan ji manowito mwandugi. Ne wawinjore gi administration mar chiro ni pesa mane Raila okelo ni omedgo mabati moko. Noluongo traders, but traders oyieno omedgo mabati moko. Kata kamano ineno ka ji to dhi mbele chapni koni gi koni ka ji gedo. Jogi gedo gi pesa mar mfuko gi gichakogo. Gichakogo pesa mar mfuko gi mondo ka koncha biro to yud ka gidhi mbele. E kinde ma jo ohala gi dhi nyime gi gero manyien kuonde gi mag ohala, gimedo kwayo kony kowuok kuonde mopogore opogore mondo kony gi duoko ngimagi e yo makare. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga dhi nyime kod yudo sira mar bedo e lemo mar jalupo gai mar duond bura mar ODM kaka achiel kuom lemo madito masani odong' nono e ODM bang' ka nyocha owal moko kuom jotenda duond burano e lemo mag migepe. Riwruok mar jod bura ma Wakeini Kewopa owuok oko mar sero mbulu ne Wanga ka giwacho ni lony mare mar arieya e duond bura mar ODM nyiso ni oromo bedo e mesa maduong' mar ODM. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero, wach makamano bende osir lwedo kod MCAs kod jokombe ODM e kaunti ma Homa Bay. Sulwe mar gavana ma Homa Bay Gladys Atieno Nyasuna Wanga dhi nyime kod rieny marachar e duond bura mar ODM. Let us know when you are ready. Riwruok ma jotelo ma joma mine Kewopa owuok oko mar chwalo kwayo margi mar keto Wanga e kom maduong' mar telo ne duond burano ka lek margi en miye lemo mar bedo jalup ogae. Ka giloso kod jofwamb weche e alwora mar od bura, jo od bura go wacho ni ng'ama miyo onego yud achiel kuom lemo adek masani odong' thuolo e duond bura mar ODM, to wenge gi neno mana Gladys Wanga kaka ng'ama miyo manyalo rito olemo mar machungo maber gichia kod hera mondo kik oto. Sisi tunajua katika chama cha chungwa kuna kina mama wengi sana ambao wamekuwa katika chama tangu kitambo, wamepigania chama na wamevumilia mambo mengi sana. Lakini tunajua tuna dada yetu ambaye ni mheshimiwa gavana wa kutoka Homa Bay, mheshimiwa Gladys Wanga, ambaye tunaona yeye ameng'ang'ana sana na tunaona uongozi wake vile alivyofanya haswa kwa hivi sasa akiwa kama gavana wa county ya Homa Bay. We are not begging or asking for tokenism. We are saying she's capable. We have seen her leadership in the last parliament as the chair of finance. She did so well. She excelled. As you have heard, she is the chairman or chairperson of ODM in Homa Bay. You have seen her excellent track record as a governor now. Lemo mar jakom mar ODM ne odong' thuolo juma mokalo bang' John Mbadi Gwetao kaluwore kod gwelo mare ka jatend migawo mogwel mar omenda kod jatend piny William Ruto. Lemo mag jolup ogai mar ODM ni thuolo bang' Wycliffe Oparanya kod Ali Hassan Joho bende yudo lemo mag ten migepe e sirikal, gino ma omiyo jotelo ma Wakeini mag ODM dwaro mondo Gladys Wanga okaw achiel kuom lemo go. Samidhi ted manyien ni tokne mine to wakwayo mana kom achiel kende kuom kombe madhi dong' nono e ODM ka. To wakwayo ne dhaka achiel kende mine ng'eny ta achiel mwaketo mbele kwa sasa, wakwayo ne moluor Gladys Atieno Wanga mondo uminwa Gladys. Kimiyo Gladys okimiyo mondo ODM kende, imiyo mond Kenya mangima. Awuka mar Gladys Wanga bende odhi nyime kod kutho e kaunti ma Homa Bay kama jokombe mag ODM e kaunti no owuok oko mar goyo ne debe e kawo lemo mar jalup ogai mar ODM. E bwo telo mar spika mar od bura mar kaunti ma Homa Bay Julius Gaya kod jatend kweth jo od bura mathoth e kaunti no Richard Ogindo, jotelogo oramo ni kinde osechopo mar miyo Gladys Wanga lemo kuom tego duond bura mar ODM e kaunti no. Wan seneno kaka Governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga osetiyo gi party nyaka no chak politics mare, kaka ose promote party activities Homa Bay kaka otimo weche mag party kata national level, kaka defend the party. We feel ni Gladys Wanga oromo bedo achiel kuom deputy party leaders mar ODM e Kenya ka mondo ODM odhi mbele, ODM ikre mar kawo sirikal in the next election.
Penjo mathoth medo nyuolore ewi jod bura mag ODM mane duond bura no chano miyo kum ewi tiyo machiegni kod sirikal mar William Ruto. Nyaka sani, ODM oseloso osiep kod sirikal ka koro penjo ene jogo mayande osedhi motelo e bedo machiegni gi sirikal pod ibiro mi kum kaka ne osingi kata oyo. Walter Nyambaga ni kod lerno. Mit to kendo lit to kendo jal monyiera chien ema mongo lak mamit. Mbaka masani dhi nyime chunjo od bura mag ODM mane ochan mi kum tiyo machiegni kod jatend piny William Ruto. Bang' jo od bura chiko ne timo limbe ne jatend piny William Ruto e kar jot mar jatend piny Nairobi tarik 4 dwe mar 7 higa mar 2023 e duond bura mar ODM ne okawo okang' mar chako lai mar kum ne jo od bura go. Kamiti mar ODM ne oluongo nyaka moko kuomgi mane oluto ombulu ka siro chik mar omenda mar 2023 kendo chiwo chako lai mageto miyo gi kum. Jo od bura go mane oyudore kama tek tiyo kod William Ruto oting'o Karoli Omondi ma Suba South, Paula Buor Marongo, Felix Odiwuor, Malang'ata, Mark Nyamita Mauriri. E listino bende noting'o Seneta Tom Ojienda ma Kisumu, Eliso Odhiambo Magem kod Gideon Ochanda Mabondo. Jo od bura kaka Mark Nyamita Mauriri ne oredhi fwai ma ok tin ne shillings milion 1. Paula Buor to kod Eliso Odhiambo ne okowe chien e fwai no. Moko kuom jo od bura go mane oywagore mowe gi fwai mar 250 oting'o Esther Passaris ma Nairobi County. Kata kamano, sani ginyiero gi wi tado bang' jodito moko e tend duond bura mar ODM e piny owacho mane omiyo ilunyogi kod pi maliet. Penjo en ni to bende ODM biro kawo okang' mar kum kaka ne ochano motelo kapok ODM oyie siro tend William Ruto. Gino ma jagoro mar ODM Edwin Sifuna ok ni thuolo mar duoko mongirore. There's no bail. I have not heard a bail. I want to take this opportunity as the SG of ODM to thank the constituent parties of Azimio for the decision today to endorse the proposal by ODM to have Honorable Junet Mohammed replace the Honorable Opio Wandayi, who has been nominated as a CS for Energy. Penjo medo gidore koponi ODM biro dhiyo nyime kod nono matut gimomiyo jo od bura go ne oyiero tiyo gi Ruto. Gimomiyo ne giwacho ni gilimo Ruto ne dongruok. Bende ODM biro duoko fwai mane ogo jo od bura go koponi ne gichulo. To bende ODM biro gwelogi kendo kwayo ng'uono kaluwore kod okang' mane okaw mar bolo moko kuom jo od bura go e lwet nono. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Apis jondik buche opuodho lokruok mane otim kod duond bura mar UDA mar golo Cleophas Malala kaka jagoro margi kendo gwelo Hassan Omar. E oboke mare, jandik duond buche Anderitu oyango ni lokruok makamano ne oluwo chik matayo duond buche. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, UDA kata kamano podi ok owuok e bugo bang' apisa mar Nderitu miyo gi ndalo 180 kata dweche 6 mar tieko yiero mage mag kor gwenge maonge leo. Ndalo 5 bang' kuku maduong' mar duond bura mar UDA thicho oko Cleophas Malala kaka jagoro maduong' margi, apisi ma jandik duond buche opuodho Hassan Omar Sarai kaka jagoro manyier mar duond burano. E oboke mane ochwale ute fwambo, apis mar jandik duond buche opuodho lokruok mane otim kod UDA bang' yango ni oboke mar teng'o lwet Cleophas Malala mogo ne ochopo dwaro duto mag chike matayo duond buche. Apis mar Anderitu bende ogolo chik ne duond bura mar UDA mondo tiek yiero mag jotende duto e bwo ndalo 180 mabiro bang' duond bura mar UDA chwalo nyime yiero magi mag kor gwenge tok yiero makamago bedo kod ywarok kaachiel kod ng'ur mathoth. Gwelo mar Hassan Omar kaka jagoro maduong' mar UDA igeno ni dhi tieko gwandruok mag telo mane ogoyo tach duond bura mar Joka Wilbaro e bwo telo mar Cleophas Malala. Malala osebedo kod wich bar kuom thuolo malach bang' moko kuom jood bura mag UDA wuok oko kendo nyise ni oonge teko mar loso e logi nikech ne ok oyiere kod jokanyo mag UDA. Ng'ur moko bende osewuok ni midhiero mag Malala ne okel kod osiep mare kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Ma bende ne oyangore e lela chieng' Jumapil e kinde ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne oseyo mane ogol godo Cleophas Malala ka jagoro maduong' mar UDA. E twak mare kod ute fwambo mag oganda jomasawa, Gachagua ne olero ne okosum pache e wi okang' mar golo Cleophas Malala. Chris Owino, Ramogi TV,
Nairobi. Nyakora Mugajwa ngi report mar Chris Owino emochopo gode giko mar weche manyien okinyi makawuono. Wasoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa kokale Facebook kacha kama wantiere achiel kachiel okinyi makawuono. Vitalis Ochieng wuod game Karariu wacho ni live Joyce Odura semolo kodu e chenro e okinyi masani kanie chenro kama koro sikunde bende obukore gi timbegi otek. Mar ariyo wacho ni Gashagwa to cham nyanje mane ochako wuona weche siasa wawene jo siasa donge an kodu e weche te. Monica Akum wacho ni watching live from Nyakach Pacho. Kenneth Matiba Makana wacho na semolo from Kakumba Wangete kae. Vivian Mako waka wacho na neye kabisa. Kamin Junior bende wacho no yaure urukanyo aneno ka ana yani Masai agomos ne johala Matoi Market. Nyakora Mugiajuang erokamana inya kuom ote ma imedo chwalonwa ka wadhi mbele kod chenro marwa okinyi makawuona ka mana yueyo madundo gi sani bang'e to Cleophas Oluoch biro bedo katai e nonro mar gazet kikidhi maboro. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive. Only on Viusasa. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno.
Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono angol kod moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Oya orenyo kuro mag joang kino machiegni mantiere kar kae. Nonro mag gazet chako sani ayanga ka wabedo ka wanono gazet mar The Standard kon mano mar Daily Nation. Arwakni machiegni. Bed kora nyaka giko nyinga Cleophas Oluoch. Jagi sumo kanya kwar mukeo nyaka tisango tantiere kae kod Ansel Oyango. Ansel oya ore kino machiegni nade. An maber Cleo. Chiwo maber. Achiwo maber. Gazet makawuono an achiwo maber. Bende wawacho ni ka wangima to wangima ne ruoth. Wacho ni kinde gi bende mo ntiere ka yudo thuolo marango ni gazet to wacho nade. Kawuono ntiere weche ariyo madongo ka. Wang'eyo piny morugo kawuono ntiere weche mag jotend migepe. Ma odadho gi juma mokalo. Koro kopuodhi gi duto kar gi 20. Gidhi bedo e yo machal nade. Tich marito gi kachiel koda ka wang'eyo maber ni wachomo kinde ma iparo jogo mane owito ngimagi mano bang' muoch. Ne tarik 7. Iwacho ni tarik 7 dwe mar 8. Mano kane weche mathoth notimore pacho ka. Odiochieng'no nitie oganda mane owito ngimagi, bom ne oba. Mano e gima kelo wach maduong' ahinya momiyo pek e gazet mano mar Daily Nation ma kawuono mantiere kar ka. Aneno ka Daily Nation boyango wach Divani pod ni ka weche mag Triton gi weche mag Mauta pod okwake ka. Wachore ni noringo kuom higni malawo 10 makoro higa ni dwe mar 1 noyawne bura to bucheno pod dhi mbele. Amago wabro neno Nat be buogo ng'anyo ka. Wacho ni gibro ng'anyo. Gachagua be pod medo ywak ka. Gimomiyo komore komore sirikal. Giyango joge oyango reasons apaga beach. Reasons apaga beach momiyo ok en ng'at man gi mor. Mama koro wadhi ng'iyo. Gi weche mag Olympics be waneno kaka Kenya nigi mixed results. Waneno ka joma nyiri timo maber, joma yawuoyi to struggle. Koro bedo nang'o. Mesa diponi olokre. Kaya kama dano achake ite mokwongo kar kae wacho ni ero Kenya diponi no obuono weche maling'ling mane biro ka tudo monj mano kelo tho mathoth ahinya. Miwacho ni Al-Qaeda bende jok mano wacho ni gikawo responsibility mara attack ma kamano. Ma bende en sigana mumipeke ite mara 2 kod mano bende mara 3 gazet mara Daily Nation ma kawuono mana mantiere kar kae kiwacho ni e ite no mara 2 nitie mathoth ahinya manotimore. Wacho ni piny Amerika ne okon ni gini nyabedo ni dhi timore. To en okenge mage manokawo manokelo lal mathoth ahinya ka gintiere kar ka. Iwacho ni nitie miyo mane nitiere Isiolo mano winjo ka jonjore gi kata terrorist ne chano mar monjo kar mbetre mano ma Amerika kachiel koda ka olalo no Manyali mano mantiere e kaunti ma Mombasa. En gimoro ma bende ne owinjo to chiwo report e kinde madwarore. En ne oweya koso weche ne chana. Wachore ka ni jofwambo nyoyudo maling'ling moro ka ni nyaka bed ni ja-Amerika noninde itgi. Mano migi maling'ling moro ni jonjore pango monjo US Embassy gi Nyali Bridge. Miyo moro mane nigo hotel moro kuro nowinjo ka jonjore go pango ni gidwa dhi monjo Nairobi, gidwa dhi monjo US Embassy. Ma koro en nochiwo maling'ling ne jadolo moro. Jadolo no nochiwo maling'ling ne Paul Muite mayande go ne pod MP. Jaod bura ma Kikuyu kinde go ne en jaod bura. Koro Paul Muite nochwalo hotel no ne
jotend obila ma koro nochwalo ne US Embassy. Kinde cha bing'eni tudruok ok ne yot ahinya nikech ne waonge gik moko WhatsApp, email ne pok obedo that popular Kenya ka gima moko. Koro ne gitiyo gi Telegram, bang'e no to noluw gi phone call. Kata kamano wachore ni bang' mano be pod ne nitiere weche moko manotimore. Achiel kuom gi ni ne nitiere lori moro manone ka donjo kochunge e kar donjo mar embassy ma US mantiere Haile Selassie Avenue Nairobi ka, ma iwacho ni lori no ne nigi maruti mopogore opogore gi mbom mopogore opogore. Kendo iwachore ni jonjore moko mane nigi bunde be nowuok manorakre gi security mane nitiere US Embassy kacha. Kane pod girakore gi jogo te maruti nomuoche US Embassy gi some other buildings manie bathe kanyo nobedo affected. Makoro ka iwacho ni dine bed ni US Embassy owe ninde itgi, dine bed ni negi kaw maling'ling no serious, gino monjno ok dino timore. To monjni iwacho ni ok no affect Kenya nikech wanya paro kata Dar es Salaam be US Embassy ma Dar es Salaam be no be affected, no monj that same day. Makoro onego kaka inone sani kaka oyange sani, kata kamano iwacho ni gigi dino geng, dine bed ni nitiere some relationship malong'o kind polise ma Kenya gi US Embassy. Paul Mwite be kindego gi jadolo mi iyango ka nyinge Gitari, iwacho ni ne gin joma ne oppose single party, gina jok mane nitiere forefront kane gi push wach mar multi party kindego, makoro gimbe sirikal ok ne winjgi ahinya. Makoro nyalo bedo ni mane gimomiyo sirikal ok nokawo gino motegno koso nang'o, koso mage penjo ma jasomo nyalo penjore. Kamano nyakoro mogo jwang' bende kirango mana bathe ka nitiere weche mamoko ma pod nitiere. Iwacho ni kotenore koda monj makamagi, iwacho ni thoth ji manoyudo hinyruok mopogore opogore ondik nyinggi karka. Ineno ka Douglas Sidialo, nitiere Diana Mutisia, Violet Musimbi, Edmund Ekutwa, nitiere Julie Stella Ogoe. Kind ji mamoko mantiere karka, kopogore gi lal mag teko mag neno ne jok moko bende noyudo ng'ol mopogore opogore. Giwacho no ken kata ng'ol no kende ema nitiere. Iwacho ni ok en mana physical, emotional bende nitiere karka, kaka ne oketho kaka chunygi nitiere, kata kaka giparo, kata kaka bende gibedo ka gitiyo machiegni kod joggi magihero. Iwacho ni bedo margi machiegni kod oganda gigo madwarore. Iwacho ni ka en emotion oting'o gik mang'eny, kaka inya bedo kimor kata kikuyo kata ka en gik mopogore opogore chunyi titayo gi yo machalare. Maruti to komuoch kamintiere to kata kokihinyori to buok no kende nyalo loko ngimani, nikech en gima ibro paro kinde mang'eny ahinya, en gima bro bedo kodi ndalo gi duto. Kata kamano to koro jomiwacho ka nodhi obedo gi hinyruok moko mopogore opogore ka, ma kaka iseyango ni moko nigi shida mag winjo, moko nigi ng'ol mopogore opogore. Mama matindo ni ngima gi change forever, ok kata ngima gi kende, kata ngima nyuola gi, joma gitenore go osiepegi. Nitiere joma nowito osiepegi kanyo ero, kata nitiere joma nowito wedegi kanyo ero. Mago be ngima gi olokore nikech US Embassy en kuma ne en kuma kidhiye to nyaka bed ni in gi a very good reason mar dhi kanyo. Kata kitiyo kuro nyaka bed ni jogweng'u moko bende nitiere motenore kaka timo nang'o, kaka ogeni. Makoro sama isewito ngimani kata yudo ng'ol mopogore opogore, ng'eni ngimani koro lokore. To koro mane ma giwacho ka ni gin kaka ne gichiew odiochieng'no en odiochieng' ma giparo nyaka kawuono ma wiyi ok nya wilgo. Nyakoro mogo jwang' wadhi e ite machielo ka wadano rang'ane sigana mar siasa mantiere karka ite mar ang'wen, mabende ilero karka ni gin Gachagua, gin gik mage mantiere karka. Ahinya wadarango ite mar abich, gazet mar The Standard, mondo morang'ane gik moko 15 mabende nitiere karka. Mawacho ni why DP is unhappy. Gin gik mabende ondika nyakoro mogo jwang' anyado thuolo mar mondo mi wanegi ane karkanyo mondo mi ang' yud thuolo maneno. Giwacho kanyo ni ero DCI mabende ne raid ofise kendo nochopo kanyo mondo mi otim grilling ne weche mamoko mane mako Gachagua. Wadhi e ite mar abich,
ema wadaneno wechegi 15 mantiere karka. Ma gik moko mamiyo jalup jatend piny Kenya ok mor ka bende gintiere karka. Iwacho ni mokwongo gik mane kwach kich otimo. Mar ariyo nitie wechego mag impeachment kata gole apis ma bende ok omiye mor ahinya e chunye. Iwacho ni being set up against the rest of the country. Mano ng'ama set up. E kindi gik mamoko mapod ntiere karka. Kiwacho ni sponsoring rebellion in Mount Kenya. Mano to atimo. Kata siya jok moko mondo mi kikiyie kode. Machielo bende ntiere otego mano keto ne Raila e State House. Mago bende gik moko makete ok bende ng'ama mor ahinya. Iwacho ni tie attempted murder, abductions kod arrest mago mag osiepe kata jogo man machiegni kode. En ywak machal nade. Iwacho ni harassment of Uhuru Kenyatta. Mano bende miye ok obed mamor. Answer. Moko bende mapontiere kar. Moko manikanyo waneno ka ntiere gik moko kaka delayed implementation mag minimum return. Moko ntiere ka sand misande go kolure gi joge mantiere party ma UDA. Lweny ma yando oseyango no wuok oko mago lweny makongo kata kuong ma sirikal ok opuodho. Moko ntiere lo mi yaka yanga Mount Kenya kochacha mabedo sponsored gi jodito manie sirikal. Moko ntiere ohendni mag nyithinde bende oywa kani ntie kaki gibedo scandalized matiende ni manyo negi amanya shida mopogore mondo ginen joma richo. Mogik to ywak ni jatend piny ok omiye protection, ok geng'e kolure gi monjo mopogore gi. Kata kamano waseneno wach Gachagua ni ka osekelo liete e sirikal. Mokwongo waneno ka nyalo bedo no pogo Mount Kenya derion nikech ntiere konchiel mar Mount Kenya region ma supporte, nitie konchiel mok supporte. Jok mok supporte achiel kuom gien makoro manyo gwel mondo bed interior cabinet mano Kithure Kindiki, National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah be osekwedo weche ne mo olungre ne en ojagweng' ni I am a villager mago kodwa gima opush ambition ne mar I am a villager opush no. Laikipia East MP jomoko sekone ni mano primitive. Mano primitive. En dok chien. Laikipia East MP wan ka gi Kiunjuri be osetude gi weche mag protest. Kirinyaga Governor Anne Waiguru be osewacho ni osebedo okodwa ni jo Mount Kenya obed ambitious. Ng'ato koyangore ni odwa luwo chenro machal kama. Odwa ni chenro duto bed gima ene modwaro. Jok motenore kode waneno kaka wan gi governor governor ma Nyeri number 1 ma nyicha waneno kata mana weche impeachment kokwedo kama matek ahinya. Mutahi Kahiga wan ka gi governor MP ma Naivasha Jane Kihara. Wan ka gi James Gakuya mano MP ma Embakasi North ma bende odiochieng' ma nyocha kano winjo kanyo ka ne ogol kar ne oyudo chika wuok e doho ni koro ok onego maki ka itude kod weche ka mago mag siayo ng'anyo mano bedo kanyo ka timore pacho ka to mano bende no osiep Rigathi Gachagua mago osiepene. To gima koro ja Kenya kaka an penjore ka maduong' ni ento ero ywak ni isande sirikal to en owuon nyicho owuok oko mowacho nang'o ni kata mane e gwel manyigwelo godo ji mopogore weche mag moterore gi CSS Mount Kenya nyoyudo ji 8 makoro ji 8 out of 22 in total. Mamano en gi almost 30% plus ma en godo e cabinet ma currently mago jomotenore kode makoro penjore ni to ma pokoromo nikech nitiere gwenge moko mokoyudo kata ng'at achiel en oyudo ji 8 pod oywak ni maeri emisande go pod isande be pod oywak ni jatend piny osebedo koloso gi jatend piny ma gisebet piny kendo oluongo jatend piny en ng'ama ber ahinya. Kata kamano nitie gik ma jatend piny pok owinjo ywak ne mage mokwayo nang'o ni mondo jatend piny okonyego.
maduong' ahinya to koro donjo Raila e sirikal ma iwacho ni Raila donjo e sirikal kata Raila to wacho ni en to pok odonjo but science to nyiso nang'o ni samoro donjo kane sirikand Ruto donjo e telo nowacho nang'o noketo otego mopogore opogore konde mo make sure ni Raila ok donjo e State House. Kata kamano pok aneno Raila State House kacha maboyla ne thuolo osene mana ka King nobiro obiro ne ochal nade kini mantie kanyo koro mogo jong weche go thoth some ite mar ang'wen kod ite mar abich wadhi ne ite mar auchiel nyakoro mogo jwang ntiere omenda kata report mago omenda mabende lal e kaunti ma Nairobi dibed ni pando gimoro ka rombe osebedo godo 20 mano komiti mosebedo kacha katimo nonro e wi lal mago omenda kata kaka itiyo gi omenda arietha e City Hall mabende biro e kinde makore wacho ni report mabende ochwal kanyo kod jokanyo mag komiti magin ji 13 osebedo kanyo ka koro irango ne gendo gisebedo kacha ka giluwe machal nade komiti motelne kod MCA mano mamako ngeni mano Peter Emwatok mabende osebedo kanyo ka ochungo chenro mopogore ahinya e kaunti ahinya mantiere report ni Ansel dipo nitie gimoro ma e bag iwacho ni ipando ne japiny kata jadak ma Nairobi mabende owacho kanyo ni komiti no mi thuolo mano mar rango e kind gik mamoko koting'o timo nonro e wi ng'ama dibed ni e wuon Nairobi Revenue Service mano NRS kaachiel koda ka machielo mane tiyo ni Nairobi Metropolitan Services ng'ama nochiwo thuolo mar mondo mi gichok osuru e kaunti ma Nairobi dweche 10 gi wiye osekalo kendo milione mathoth noti godo to rombe gi bende osebedo kaka dhi nyime to report koro yango nitie gik moko ma ipando e kaunti moko dani mondo mi ochiwgi gintiere kanye mondo i kanyo gine disappearing report mabende nyalo bedo ni konyo komiti no nomi ndalo 60 nonyisgi ni within 60 days gi submit report gikel report ma komiti no los gi MCAs mopogore gi joma moko mano nego yang kata nego non kaka omenda itiyo go e City Hall kata kamano bang' ndalo 60 ne komiti no ne pok ochiwo ripode ma ne gichak gikwayo ndalo moko 45 ma be nomedi ma mago be norumo koro sani wacho ni dweche 5 oserumo to pok giketo report ainano e nyim jomonego ne giyang report ne nyimgi gima giwacho maduong' en ni report ni ready gisetimo nonro margi magiyudo ni mibadhi ni otimo kachieng' e City Hall kacha gisetimo nonro magiyudo nang'o ni pesa omenda itiyo godo marach omenda lal e City Hall kacha kata kamano nitiere jodito moko e City Hall kata sirikal ma Nairobi County gi sirikal maduong' mosebedo ka wacho nang'o ni report no konego be ni iketo report no bro yango Nairobi buketo Nairobi e rang'iny marach to jogo ma otenore gi report no wacho nang'o gin report no nyaka gi submit nikech nitiere proposals ma giketo kanyo ma kokaw to dhi reso Nairobi koro nitiere ywaruok kae e kind ji factions ariyogi ma ng'at konchiel nitiere joma dwaro ni report no kik yangi konchiel nitie joma dwaro nang'o report no nyaka yan nikech mano gima bro reso Nairobi moko be waneno kaka speaker ma Nairobi County Assembly Kennedy Ng'ondi nyo openj ka mowacho nang'o ni en lwete otwe mag gimo nyalo timo onge kanyo ni koro kako nyalo reso onge nyaka report no en gimo nyalo wacho onge nikech en speaker lwete otwe gimo nyalo wacho koro nyo onge gi information malong'o manyo chiwo gima koro jo taxpayers ywago nang'o ni jogi sekaw kinde mang'eny ka gisebedo ka giromo e otende opogore Nairobi ka Nairobi gi oko ma Nairobi to pesa malawo over $2 million osetigo e nonro ni to chal ka gima japiny bende ok dhi yudo resruok nyakoro moge jwang' ka gintiere kar kae e ite ni maiye mano ka wayudo thuolo mar rango ite mar 7 nitiere kar kae wacho ni why hundreds of petitions against cabinet nominees were thrown out gin moko mathoth ahinya mantiere ka nyakoro moge jwang'
e iteno mar 7 kanye kama sigana ni ntiere ka inya yudo kae kopogore gi mar Gachagua cha waserange gi kuku mare piny ka ntiere weche mopogore opogore. Mano e gimomiyo warango ni nyaka sani nyakwara Mogejwang' nitiere gino magazet ma Nation bende oyango ni ote ne or nitie jok mane oro ote kanyo kawacho ni aromo bende lemo ni an gi lony miyauru lemo mar bedo jatend migawo mar omenda pacho ka an gi lony. Moko bende wacho ni I support, I oppose, moko wacho reasons mopogore opogore. Mago bende ne obet kacha. Moko bende ne oro ote kalera maber gimomiyo ok gidwa mondo mi jotend migepe magwelgo bende mondo mi obed apis. To thothgi moko ne kata gisomogi. Moko ni osomo SMS or ne jaod bura kor ne speaker ona kaka ne somo kanyo gi paro mopogore opogore gi penjo mane ntiere. Dibedi pat japiny bende okwiny mana mapiyo mondo moranga ne sigana machielo mantiere ka. Penjo manya jopiny penjore maduong' ahinya ni petitions mayando dak som during vetting process. Kata kamano oseyangre ni commission no nyo receive petitions 1368 mago memorandum sorry of petition. Kata kamano 157 kuomgi nor kolure gi lony masani ma email to noyud ka okolure gi chik manie section 6 ma Parliamentary Approval Act. Memorandums 32 noyud ka onge tudruok moro amora gi gima iwacho kanyo ero. Mano koro mago be noket tenge. 17 moko noyud ka ok nyal tiyo onge basis, in other words inadmissible nikech ne onge sei, jok mane orgi ne onge sei. To jok ma iwacho ni noyudo petitions mani malo ahinya, I mean memorandum mani malo ahinya, achiel kuom gen Kipchumba Murkomen, Hassan Joho, Gaden Duale. Mage jok mane lead kuom ji 20 ma yando ogo kogno e mbele petition no. Nitiere moro ka be wacho ni enen gi memorandum against achiel kuom joma nyo gwelgo ni nikech en nodagi ni wadgi ok nyal kwalo penj ndalo mane gine e mbalariany nodagi ni wadgi ok nyal kwalo penj ni koro mane momiyo odwa ni ng'ano kir oko. Koro anapenja ni koro idwa no kire oko to wanotemo gore gi mibadhi tin ng'ani nokonyo ma ng'ato okwalo penj koso iwacho nang'o. Moko nitie ma yande oro mana yanye no yanya ji in gi yawa mano ero koro en yanye magi yanya jogo eko. To nitiere ma yande bende dwaro mana tich ma en okwati wacho ni anaromo lemo no miya uruti kamano kalore gi lony magintiere godo. Rang piny mar ite mar 7 ka nyakoro Mogejwang' nitiere mano ma wacho ni mine mantiere duond bura mar ODM yango kar kanya koro Mogejwang' ni gin koro gisiro Gladys Wanga. Giwacho ni lemo duto mantiere ODM madongo omak mana gi joma chuo. Wacho ni kinde ochopo. Hotel le kanyo kod Rosa Bui jod bura ma Kisumu West mabende oloso kanyo dichieng' manyoro kod jofuambo. Kanyo sigana motim kanyo kod Chris Owino. En lemo mar kawo kar Hassan Joho kod Wycliffe Oparanya. Koro gima timore ka en ni Wanga rather nyicha waseneno koyangore mowuok ni odwaro lemo mabedo jatend ODM. To nyewa neno ka mine mani Homabay nyosire sani kata kamano to mine madito sani koro manie ODM osewuok oko manyi itayo gi MP ma Kisumu West mano Rosa Buyu manye wacho nang'o ni Wanga ka yande nose tiegore ma nose prove ni onyalo tayo weche mag telo kano bedo chairperson ma Finance and Planning Committee kendo osebedo governor kendo wang'e ni en ODM chairperson ma governor maginane ma Homabay bende. Makoro mago gi joma mine go oseriwre wacho nang'o ni wamiye uru ng'ama miyo be oteme wang'ni wane kaka ng'ama miyo bende nyalo tayo party. Ma koro gisedhiro Wanga kaka ng'at ma gisepuodho kaka miyo ma gisepuodho ma gino ni en odari moromo bedo e lemo no. Samburu West MP be nyose wacho kata nang'o ni ODM leadership osebedo boys club for a long time. Wateme wawile anga waloke waloke ranyisi mondo wanyisre kaka it's a clear democracy nang'o ni koro wamiyo ng'ama miyo bende obede e telo kanyo ero. Nitiere moko be
ma supporte ok gin kata mago kende, to koro warito mana neno kaka bro bedo ndalo mabiro nyime ka. Aya, nyakoro mojwang kama ntiere kar kanyo sigana mamoko mantiere mang rang kar ka kendo mang mori e gazet mano mar Daily Nation ka. Dong manilai kama tina inya Ansel to tieko kar ka mondo donjo twak machielo. Devani mano weche go mag Triton mabende no kanyo en nodonjne kanyo higa mara 2008 mano ka weche manitude godo en mago mag wacho ni disposing kwan mamalo ahinya mago mag mauta mano mar petrol mabende nengo ne derom kata $71,000 kawuono ichope do mondo mi yude bura manyien mondo mi oyawne mano mapiyo kanyo kato bang'e waranga ni machinglo mantiere ka ikona ne gimineno gi paro mantiere kar kae kato bang'e ng'watieki pod wantiere e ite ni mano mar Devani. Wachore ni prosecution nigi paro ma yawo ne buche 11 ma mago kuom gi gin ma kisungu dendo ka ni including fraudulent disposition of mortgage goods, conspiracy to defraud and obtain money by pretense. Matiende nango nen gi paro mar mayo ji pesa gi yudo omenda e yo mok mar ratiro gi chiwo mwandu opogore ma moko puodhi kaka petrol no chiwo moko puodhi gi National Oil Company. Petrol mano ochiwo kogo omenda ne to romo siling million madhi mana 71. Ma lure gi contract kata rak mano yudo mar keyo mauta e Kenya ka mano miye through company mar Triton. Kata kamano wachore ni noringo Kenya ka molo higni 10 gi wiye ma koro ka ne Britain kocha ma Britain kocha be no setero case ma case neno Court of Appeal no wetoko koro ma koro no dugo Kenya ka koro ka dugo Kenya ka ma koro no make manyien moyawne buche mopogore go ma koro se yanga kaigi. To wachore ni nyokwayo through okil mare nyokwayo ni mondo oweye gi bond kata kamano court nyodagi. Aya, erokamano ahinya. Waranga ne machinglo mantiere ka ite mar 15 en ng'anyo ma Bangladesh kod mamoko mantiere kar ka. Miya paro ewi mano Ansel mapiyo mana ka watieko gimineno kar kanyo gi kaka Kenya ochung' e weche mag midila mag Olympics ka watieko. Nyewa neno Bangladesh kata ka Prime Minister nyo o resign mo oringo odhi India. Koro ma osekelo liet Africa ka ma koro Gen Z mokwongo ma Kenya ka oseyudo moral gi wacho ni Bangladesh nyalo wambe wanyalo. Waneno ka jalno machalo Museveni be ka liet ni e kombe ka. To kombe chalo manini ma Nigeria. To Museveni ng'achalo Museveni rangi ka goliet. Museveni rango kaka komno liet. Tinumbu to gosi ma woni ntiere. Ng'ato ni tok tinumbu kan. Ng'ato ni ka erima machalo chalo jatend piny Kenya. Jatend piny Kenya wasani yawa. To ka koro Nigeria molieti kamacha. Museveni be chokoro wasiwasi kibaji koro sechako goyo. Anto koro bro bedo korana ngonke chanto nase experience gini mana ma shortly mane joga nodonjo nyaka e parliament ka koro giamua ni gibiro nyaka state house ka koro giseyangore ni bro bedo nango koro mane gima machinglo keto ka. Aya, wach mari mogik weche mag Olympics koro ko tieko kar kae ng'eni sa orumo twak machielo nego bene chako. Olympics okosebedo komora kata kamano it is what it is. Kizungu wacho kamano. Joma chuo kosebedo katimo maber nyo aneno 1500 nyo lower ntie ng'weje mabe nyo kwa qualify kata finals omanyala nyicha weni nyalo mi okata bronze moro to nya neno ka nyoko timo maber kata kamano. Koro an gima lemo ne jomo dongi ni ka ginyalo gimiwa midila mopogore. Erokamano Ansel Oyanga. Koro mo joma ne makelo e giko nyinga Cleophas Oluoch riti masani.
Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi $630 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikeloni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. Yo sister. Niaje bro? How is your search going? Umepata mtu bado? Bado sijapata mtu. Sasa wacha nikuambie wale una avoid. Niambie. Mtu ana support Arsenal. Tena na si watu kama wewe? Achana na hao watu. Ni mbaya. They will overpromise you. What a good promise. Wallahi. I will do this. I will do that. I will give you the earth. Who deliver? Dial *811*280# to get one overpromise. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni etelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso kangeso kod jailieta. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo nigi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, saa 2:30 okinyi. Manera Mugi TV. Kick by. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV
kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye no wakete pile wacha. Ng'iane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata letre jiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero joma hero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Machiegni nyakora Ramogi Jwang' kamoro amora ma intiere wakini machiegni kawuono wagoyo mbaka kotenore kod keto mwandu mago ne jo Kenya modak e pinje maoko kata diaspora to gintiere e pacho kata ka gintiere oko to giyudo thuolo mar keto mwandu e pacho kae. Nyakora Ramogi Jwang' arwakini machiegni kin koda kae nyaka giko antiere gi welo adek kawuono. Mokwongo antie gi jaket mwandu ma bende abomiyo ng'ato thuolo mondo mi okonwa gino ma otimo kuonde mopogore opogore, konde mag piny Kenya mopogore opogore. Watemo yudo kanyo achiel kachiel Patrick Lumumba Dea ma en jaket mwandu ang' wayude kacha achiel kachiel. Tang'eni ka waloso weche mag tudruok mare ang' wayud thuolo mar chako e studio koni. Adhi miya thuolo en jalony weche gi mag ohala kachiel koda ka keto mwandu gi lony mare mathoth ma entiere godo. Wada miye thuolo mondo mi okonwa en bende kotenore kod ohala ma itimo kuonde maoko mopogore opogore. Nyakora Ramogi Jwang' antiere e studio karka antiere kod wendo mano Daktari John Magambo. Daktari John Magambo oyawre ahinya kendo machiegni nyamusa ne oganda tiler ne oganda kopogore gino mano andiko kacha ni ijapuonje mbalariany no mano ma USIU Africa gi lony mari mag tiego jogo ma timo ohala kata kos mag ohala e mbalariany. Rwakini machiegni. Erokamano ahinya. Amoso jothurwa. Kaka Cleophas osewacho, an japuonj mar ohala
apuonjo global social sustainable entrepreneurship USIU the master's class kod undergraduate entrepreneurship bende sebeti ohala higni mokalo 30 ka setimo ohala bende anie several anie migepe mopogore matimo kungo kod kuro omenda. Erokamano nyakino machiegni agero ni lony mari mar ariyo ma intiere godo ma thuolo mar somo paro ariade kaka oganda mantiere ok nyalo keto mwandu e pacho kae to machielo bende nyakora mo jwang kokalo e yor mbui an gi welo ariyo welo ariyo go nyaneno gi kanyo kora mo jwang antie kanyo kod Patrick Lumumba Dea jaket mwandu kawuono entiere kaunti ma Homa Bay ka entiere kacha kinde mathoth ka entiere piny mar Amerika bende antie kanyo kod Sheila Olang tude kodwa ka entiere Brussels Belgium en bende gilony mare e weche mag omenda kod uchumi bende oketo mwandu ka entiere pacho kae yot gi pek nitiere karkanye ang'iena mondo mi arwaku ni machiegni achak kod Sheila Olang ka entiere pinyno mano mar Belgium kae to bang'e ayuda ne achiel kachiel ka wuok kuom Patrick Lumumba Dea ka entiere kaunti ma Homa Bay kawuono. Sheila arwaki ni machiegni okinyi ma kawuono inyalo mana konowa kaluwore kod lony mari gigo ma bende isebedo ka ineno ka gi ka keto mwandu en gino manyalore. Erokamano Cleophas. Achako gi moso jodalawa te ni oyawre uru. An nyinga Sheila Owego Lang. Kaka Cleophas wachono anya Karungu, nya Raguda Sori. Nonyuola madak Kenya lakini na adhi masomo madak Amerika higni 10 kaeto ka kanyo tabiro adak London UK masome kaeto gi France be matin gisani koro an nadak Belgium. Higni 2 mosekadho naneno ni mondo adog dala mondo anene ka nyalo chako timo ohala dala. Koro an gi ohala matindo matemo mondo atim dala sani. Koro aneno ni en gima ber kabisa ni wanyalo bet piny mondo wane kaka wakonyore joma nodak loka kata odak loka sani to ginyalo penjore ni ere kaka wanyalo temo mondo watim keto mwandu dalawa. Koro erokamano kabisa Cleophas. Erokamano ahinya Sheila Olang ilero yo makara ngenda ngwa thuolo mar kolo matut weche mathoth mantiere karka kelane Patrick Dea etwak bende ikonwa okinyi ma kawuono ituli kodwa yo machal nade arwaki ni machiegni Ramogi TV e thuolo mari mokwongo iyud thuolo mar konowa kawuono in kae kaka jaket mwandu en jaket mwandu e sekta mane to kamise bedo ka iluwe yot gi pek mar entiere kanye arwaki ni machiegni. Erokamano ahinya Cleophas. We akwonga mos oganda duto ma sani nika kodwa to ahinya jo Mabei. Sani anu Yugiska to Yugiska endi ncha wachako clinic ma bokelo de ji thieth ma paro ni nyalo kelo gimiluongo ni value add. Wadwa ni mondo gimomiyo na sani to adak loka adak Amerika e kuma tiye to okatiye yor thieth an e radio gi TV so chien kocha lakini wach mar thieth kaka jinongo thieth kuonde ma jinongo thieth en gima e chunya na nwang'o jiwo mondo akel gik minyalo migo jotuo thieth malong'o nikech nitie gik ma pod ok wan godo manyalo konyo ji machiegni. Wuotho dhi mabor Homa Bay kae ni ji dhi Kisumu
kata jidhi Kisii. To naneno ni wanyalo kelo gimoro kae Oyugis kae ma biro kelo thieth machiegni. Omiyo sani ane lab kae, to lab ni nyalo timo nyaka 98% mar test mora mora minyalo timo. To bende Patrick, yes. Mana kuom ranyisi ka ileronwa nikech kama intie kanyo wacho ni kanyo e gima itimo. Mago duto itimo ka intiere oko koso ne ichako timo gi hie ka iseduogo pacho kae? Kuda noko. Koro ma nyicho biro dal, asabedo ka atime most an gi jok makonya, project managers makonya ka indi gi engineers, medical engineers mosa konya kedo gigi all together. So atime ka pudan loka. Okay. Erokamano ahinya, aluog mondo mi ikonwa yot gi pek bende ma iyudo e weche machalo kama. Antie studio karka gi Dr. John Magambo. Iwinjo sigana mwachako go mana sani, daktari, yot gi pek mar timo keto mwandu pacho ka nikech gin mwandu mopogore opogore ma irango ni bende nyalo ketgi yo makare kata magichung kendo mana kama gintiere. Mokwongo, en gimoro minyalo wacho ni en adier kisebedo ka ipuonjo weche gi maga ohala ta inyama tudo pinje mopogore opogore e piny mangima ne jopuonjre magi kata jogo gi lony mari mar timo ohala, omenda mawuok oko maduogo pacho ka mawacho ga ni gin remittance, onya bedo okang' machal nade nyaka sani kaponi nyarangi? Erokamano kapok aduoko penjo ni, daher duoko erokamano ni Sheila kod Patrick. Nikech kwara nokona ni nyakwara kumintie okono idhi Kisuma, to nyakipar pacho. Koro yowuoyigi Sheila kod Patrick paro pacho. Nikech ka gin Kisuma to giparo ni pacho onego bed ni dongruok obedie, mwandu obedie. To mwandu mokwongo kendo maber en mar ngima, ma Patrick tiyo tich maber. Erokamano ahinya. Remittance ma wuok oko kuom diaspora en bilion 542, mano kalure gi Central Bank report ma higa mokalo. Ma en otonglo ma long'o ma koket e yor kuro mwandu to pogruok, dongruok bro betie pinywa ka. Nikech watiyo, nitie yor ang'wen ma wanwang'o go yuto, yor ang'wen mwanwang'o go manyonge. Either mokwongo in msumba ng'ato, mar ariyo in msumba mari wuon, mar adek kitimo ohala, mar ang'wen ikuro. So yo kuro miyo mi nafasi mar loso mwandu, nikech koro mwandu emiketo katiyoni. Yore moko adek gi bendi lose otonglo, lakini mondo ibed gi mwandu ma nyalo konyo piny, nyalo konyo oganda, nyalo konyi ka ochopo sani makoro tekoni odok chien ok inyal tiyo, nyaka ibed ni kuro. Koro remittance gi ka dhi e kuro to bro medo dongruok mar piny.
kakanye kama oganda mathoth nitiere. Sheila Olang adakele twak tilerno kar kae omenda mathoth wuok e pinje maoko kaduogo pacho kae simiyo kanyo moyo bilion 520 gi wiye mano mana higa mokalo to higa gibedo ka gilokore e kinde ka kinde korka kori Kenya bedo kanyo ka irange nitie thuolo mathoth ahinya mantiere. Bende paro ni piny Kenya osechiko okapu e yo makare mano mar choko gigo mawuok e pinje maoko tayo kioro pacho mondo mi one anen bende nitiere dongruoge manya bedo e pacho kae kaluwore koda omenda go mawuok e pinje maoko mioro ne jo Kenya e pacho ka. Erokamano Cleophas. Wiano will give wacho ni anya wacho ni an diaspora an joma ja Kenya modak manodak loka to koro sani temo mondo odak dala. To bende asomo weche mag uchumi koro mano be konya matin sama neno ni kanye manyalo keto pesa monego bed ni kano dala. Gimokwongo manyalo wacho ni piny ma Kenya sani otemo anyalo wacho ni chakre rais manokadho Uhuru ne temo matin mondo oyuawa jomodak loka mondo ne ane kaka wanyalo biro mondo wakan pesa dala. Koro mano nochako matin aparo mana na America kani chako puonjwa ni onego bed mondo iduog dala mondo ne kaka ikano pesa dala. Gik matindo kaka anyawacho ni M-Pesa mano konyo koro nomiyo pesa yot kabisa kata ng'ato konyisi ni or na lunch inyalo oro kata mana siling 500. Chon mane wachako ne chuno ni ka in gi pesa nyaka igol pesa kati dhi kuonde machal kaka Western Union ipang line kati or pesa nikech ni oro pesa mar cash. Tinde waneno kama nopogore koro anyawacho ni technology konyo nikech miyo pesa oro pesa yot kabisa. Mano mokwongo lakini kata obed ni yot moko osebedo ka watemo mondo wabed gi yot gik moko podok anyawacho ni pok wachopo kuma koro anyawacho ni koro Kenya oseiko kapu maber mondo kaw mwandu gi. Gimokwongo manyalo wacho ni en shida maduong' kabisa en shida mar corruption. Wan kaka jomodak oko kawacho ni corruption okawacho ni corruption mana gi wach sirikal ukachopo kata wach sirikal kata wan owuon ka waneno ni mondo wabi mondo waket mwandu dala samoro tek mondo yud ng'ato kata family ni kaka Patrick Sani wacho ni en gi project managers manyalo konye mondo yud project managers gi mondo ngeni mae ng'amo lony maber ema nyatimo tich makama samoro dhi ka tek to gima seneno yudo jogi tek tok ni jogi onge en mana ni tek mondo yudgi lakini kiseyudo ng'ama wacho ni manga molonye tije makama kineno ka idhi maber. Kora nyacho ni shida maduong' kabisa en corruption obed gi joki ma jodala samoro oro pesa dala ke inyisi ni nyathi cha nwasetero no dhi school to nyathi no onge school modhiye koro neno ka samoro mano keto ka chuny joma ni oko dhi ka tek matin mana nyalo wacho. Mar ariyo en wangeni World Bank no se wacho ni report mane gichiwo ne giwacho ni index magilongo ni ease of doing business index mar Kenya podok ber ahinya manyiso ni kachiwo kawuono kaka an nawuok Belgium wacho ni adwa dhi dala Narakana dwa dhi dala kidhi kata in kawuono Cleophas ni dwa ni mondo i-register business wala ni mondo yud permit iyudo ka samoro ntie gik ma waluongo ni red tapes yani ntie teko gik matek mondo ikadhi mondo yud ni mondo inyalo kawo wala ni miket kamano. Aneno ka Patrick ne wacho kanyo ni oyawo clinic. Ang'e ji mang'eny manosetemo yawo clinic to notamogi nikech samoro ka gioro kata equipment ochopo port ma Mombasa mondo gitim clearance ikwayi pesa mang'eny moingo kata pesa mar equipment mani kelo to ineno ka mano ibedo frustrated kata an sori wakacha anadak dala koro sori wakacha agero fish processing factory nikech naneno ni wan gi rech mang'eny to issues mag cold chain samoro chendo. Kora temo matin mondo ane kaka nyalo konyo mondo andik ji tich jogwen kanyo. Tiyudo ka nyaka kawuono osekawo anyawacho ni en dwe mar 3 sani. Kantie permits ma pod aonge go koa sirkal. Kuneno kama gik ma kionge gi chuny to inyalo neno ka gin tich matek matin.
Erokamano ahinya Shila. Ang'ina aduog mondo ilerno mathoth bende kotenore kod pek ma koro nitiere kar ka. Gin pek mawuok e sirkal mamalo kende koso kata kaunti bende nitiere gi lwete iye ka. Koro wawinj ane testimony kata sigana ma bende Patrick Dea ang' konwa ne okinyi ma kawuono ni en to mondo mi oket kare chenro gi duto mago mage mag yawo kare mano man kar thieth. To en onge lony weche mag thieth, ka en gi lony weche mamoko ma opogore. En to okete kama chal nade. Patrick, ka ni chako kata biro gi paro ni mano mar rango ni nyalo yudo thuolo mar tiyo e yo makare kod jogo mantiere kaunti ma Homa Bay. No chal nade, kel equipment pacho kaka wuok e pinje maoko, yot gi pek mantiere, licenses mage madwarore, to bende yot nitiere yudo gi. Bende gin moko manyalo jiwo ng'ato mawuok e pinje maoko mondo mi odhi e kaunti mondo mi okonye kata yudo license machalo kamagi. Cleophas, sani pok atiyo gi jo kaunti ahinya. Kane paro wach mar clinic, I go through ng'iyo garama mar kelo gigi kata ng'iyo gigi Kenya ka. To kana sang'iyo protocol teman tiere gi process teman tiere na amua ni moko tema dwa bedo go e clinic kae ni abro source gi Kenya kae. Koro kanye mana amanye an go ship na sipo moro ma daktari US kucho to nang'ise wach ni kado nong'isa ni en gi nyamin gi ma bathe ma en project manager mong'e weche gi notiyo gi GE. Koro nyane manadhi atudorago Dorcas Mukungwa no bedo very instrumental e gik matimo kae. Koro because and knowledge mar equipment setting up clinic ne amiye tijno monwang'o na companies ariyo Kenya kae, Applemed gi another Chimoquip. Koro all equipment na source Kenya kae. Koro ne ok abedo gi pek mar kelo gi pacho equipment kae. Yeah, kelo gi pacho. Nikech nasati upelelezi te aneno ni kelo gigi koa kucho nitiere gik mabedo matek nikech electrical kaka stima equipment gi tiyo gi stima mopogore opogore. To America watiyo gi stima mar apani Kenya ka en 240 watts to America to watiyo gi 110. Koro nwang'o converters gi nyalo bedo shida ne machine. Na ng'iyo the risk factors. Maneno ni nitiere less risk mondo anwang' giga kanye. Then the other moro machielo bende en ni kana source gik moko kaendi to koro anyalo nwang'o service kaendi. Machines gi nyalo bedo gi warranty kaendi. Service nitiere maka gimoro timore to jogo osakedo na Chimoquip gi Applemed gisaketo a process ma ka gimoro machine moro dhi marach iluongo gi to gimiye service. Machine moko be warranty for 5 years, 3 years. Koro mage manomiyo awacho ni source gik moko kate nong'ado na pek mar temo kelo gigo e port clear gi tax makamago nang'ado oko. Koro mano miya yot matin. But pek manitiere manyalo wacho en pek mar chako nwang'o license, nwang'o keto ji kama nyalo nwang'o value maber tek. Iloso gi kata jo government or county, jo county pokatiyo godo. To kiloso gi jo moko ma onego move iwacho ni the needle. Inwang'o ni nyaka time gimoro Kenya ka iwacho ni
facilitate. Koro facilitate me nyalo mi shida. But the Mosa Konya any very instrumental market kind and in York very trustworthy. It's a young man, Jimmy Wednesday. Kijana ni unge white machine gite very bright. Ma gite kada kuneno toke kaini unge white machine gite. Kore ene the resident engineer makain. Kagi tiyogi Dorcas Kugua. Isaketo jini maber kabisa. Kamano. Ero kamana enya Patrick de Ailero yo makare. Angwa kwa ikanyo koro monomika. Manyalo medo gimora chiel. Aye. Gimora chiel manyalo medo about county. Asanuango ka the county is very excited. Give more. Nyincha sayudo CS mar water into Sabiro ka. CS Mara project, special project, Grace Mercy de Nucha Nika. Kuro Wananoka, Gido Temonomondo, Gidwan Governor of Bio Yao, the Minister of Health, CS Mara Health, the Wagero Ninyalo team. Ero kamana enya ewacho ni tiyo makare gi county mondo migi duto chope yo makaro aborango to Patrick de akamwa duogo iri angwa kwa mondo iketa ka itiyo gi simu ikete kumoro ma onyalo bedo stable matin nikech ka osudo janeno yudo tabu neno chenro okinyi makoro kora ikete kumoro ma ukwe mos ka wantiere karka an gi Dr. John Magambo. Kum sigana mawinjo ka kuom Patrick Dea kod Sheila Olang. Debed ni sirkal ema thiro dongruok mag jogo mawuok e diaspora kata pinje maoko madaketo mwandu pacho ka nikech pek to pek kaluwore kod sigana mawinjo sani. Ka ok inyiew mwandu go pacho ka obedo matek igolo gi pinje maoko. Ero kamano nikech Patrick nokwongo timo gima dho ngere luongo ni research. Nikech ohala okochuno ni timo hala laini yo ma isomo or kumini e girieko kaka jo ohala kuma thuolo nitie mar ohala emitimo ohala inyalo time ohala tiyudo joma ong'eyo laini no. Ibinjo ni Patrick nokwongo wuoyo gi daktari moro America man gi lony chako man gi lony no bas daktari ni onyise gimonego tim aeto biro ng'iyo nto chike ma Kenya ka chal nadi to kod kose gik modwaro gi onyalo nwang'o gi e Kenya ka koro kopimo mago bonwang'o oyudo ni gigi onyalo nwang'o ka maintenance bro bedo mayot nikech gin nitie jok ma nyalo timo maintenance kaini koro challenge mane do bedo go kelo gigi koa oko oyudo ko okalo kanyo emomiyo dwaro ni kidwa timo hala dwarie ng'amo ng'eyo laini no ka oken laini mari mar ariyo jomoko wacho no onge samori oro pesa no wadu oro nwatni tok tim gigo sami dwaro gedo donge dwaro architect sami ituo donge dwaro neno laktar to koro sami dwa tiyo gi pesa ni sami dwaro kuro pesa ni tidwa tiyo go wi kati dwa tiyo go oweteni moko oro siepeni moko ma onge rieko mag kuro to wan gi organizations
ma ong'eyo yo kuro ma onego bed ni tiyogo mondo nyisi ni kidwa kuro e pacho ka tidwa kuro e yo mane inyalo kuro e yo mara miyo holo sirikal to koro iketo pesa imiyo sirikal pesa no to gichuli gimoro e wiye inyalo kuro yo mar real estate nikech bro chuni ni mondo idwar ng'ama ong'eyo mano ok watni okay ng'ani nyalo bedo watni but ong'eyo yo kuro teni iyudo geyo machalade kuom ranyisi ka Sheila ntiere Belgium to Patrick Dea ntiere Amerika kembe mantiere pacho kae makonyo ji e weche mag kurogi kata ka research bende osetimo en yot mane mar yudogi kembe gi nyalo yudogi geyo machalade gi jolony gi kembe gi ng'eny gi gin available online inyalo nwang'o gi through internet be search be confirm ni gin adiera inyalo cheko kata gi regulatory body ma confirm ni kambini to en otiyo ka oyiene en gi leseni magigi itim gima dho ngere wacho ni due diligence be kapoka ichako engagement koro ing'eyo ni kambini nigi nyalo mar tiyo tijni kapoka imiye tijno yes kamane kama gintiere opportunities magi mantiere kae sewacho kanyo ni ero ntiere olo sirkal ntiere mar donjo real estate mamoko machalade mantiere ntiere nyakora mogo jang sani mantiere pinja ma ok maluwo chenro penjere ni aket mwandu gi kure adhi e yor rech kaka Sheila odhi e Chakos adhi e gedo mag hospital kaka Patrick Dea bende odhi e Oyugis e county ma Homa Bay yore kuro nitie mathoth matin manyalo wacho ka en achiel wasewacho ni holo sirikal e yo mapuot kaka ndalo 91 minyalo nwang'o nyaka 16 ewi 100 holo sirikal kuom ndalo dweche 6 kata holo sirikal kuom higa ma pod inyalo nwang'o 16 gi wiye ewi 100 inyalo bende holo sirikal e ndalo ma thoth ma kendo koro yuto no dhi malo iyudo ka chopo nyaka 19 ewi 100 inyalo bende keto mwanduni e kambe moko ma iuso Nairobi Security Exchange mano bende yo moro ma inyalo kure inyalo kuro ma kanyo averagely return osebedo ka ok ber ahinya oblet about 13%. Real estate kaka wacho ka en ute ma ji dakie inyalo nwang'o 5 to 10 ewi 100 to ka en mag ohala to dhi nyaka 12 ewi 100 bende inyalo kuro eyo mar golo omenda makonyo johala matindo tindo machako ohala ma dho ngere luongo ni startups man gi nyalo mar dongo koro inyalo bende kuro kuomgi nikech wanwang'o ni joma kuro mang'eny ma startups gi gin jo oko ok jowa koro kochopo saa yuto to koro gin magi yuto pesa no wuok dok pesa no ok dong ka to mane en line moro ma wanyalo tiyogo
e yo kuro. Erokamano ahinya. Wadhi nyime bende nyokoro mag John ka nitie kod Sheila Olang. Okonwa kar kae. Nitiere gik mopogore kae wacho ni mondo mi ibed gi ng'ato manyalo konyi e wechegi mag somo rieko, e wechegi mag keto mwandu. Winjo kanyo kaka Dr. Magambo bende oseleronwa kar ka. Ochal nade? Kuom ranyisi, in mari kane yawe yo Sori Karungu, kambini kane ilose kanyo ka intiere Karungu koso nin oko, to tiyo gi ji gi abedo wede kata osiepe kata gi jolony mantiere. Ni ka urut machal nade, to joma ni oko kaka in machano duogo pacho, gitim gi e yo mane mopogore mondo mi ginene ni yuto margi adier okelo negi ber e kinde mabiro kata kinde magintiere sani. Cleophas, gima nyalo chako kinyalo yiena mondo aduok daktari matin. Iwuoyo maber kabisa kowacho kaka onego manjo ma olony e sekta mopogore opogore, lakini anyalo wacho ni e ground gik moko opogore nikech gimokuongo ni nyaka ing'e ni level marwa mar corruption Kenya ok ber. An asebedo gi kuonde mang'eny masekete pesa kata ka nyiewo lo kang'e maber ni mae en company en kambi mani online mosetimo due diligence gi kila kitu kawuono kia kusenene news ni nitie joma ne nitie Eldoret ma pesa gi olal mago nitie gin jomodak oko. To anyalo nyisi ni kata kawuono itergi e court, osipna mang'eny osetero ji mang'eny e court kabisa to poko maki nyaka kawuono. Mano ranyisi ni trust minyalo miyo e court kata legal system en very low. Emomiyo samoro kata kineno ni waoro joma wang'eyo kata sani ka nyiewo lo taoro wadwa ni dhing'ina lo mana dwa nyiewo na nyuki kata dhing'ina lo makama. Mano gima nyaka watim nikech ok wadak e pinje ma anya wacho ni wadhi online tasom ni Cleophas oyawo real estate kura dwa dhi tanyiewo golo to rumo kama ikwalo ji pile. Kura anya wacho ni mano gik moko ariyo matimore kanyo. Trust wa en very low nikech corruption. Mar ariyo wang'e ni legal system manyalo bedo ni mi protection moro miwacho ni kata ka ng'ato kwalo pesa na tang'e na butere court tibo make to boduoko na pesa na wang'e maber ni mago time mokwongo midwa dhi midhigo court michung' kaka an Migori County mithuthni gi ng'ato moduoki ni 200,000 mani keto piny time no onge. Mar adek anyalo yie gi daktari kawacho ni wan gi gimiluongo ni low awareness kuonde minyalo yude jogi. Kora anyalo gomba kaka mara kaka nadwa yawo kampuni na man go sani mar loso rech. Ambe oka somo gimoro amora mar rech lakini asomo uchumi. Kora anyawacho ni anyalo timo ohala kumoro amora maneno ni opportunity to nitie kata gap moro nitie mondo abede. Natimo due diligence, natimo research. To lakini gimokwongo manyalo chako wacho ni kaka an equipment ma atiyogo kata madhi tiyogo kaloso ice kata kaloso rech en equipment ma nyaka gol oko kabiro. Ma gimoro ma aparo ni en gima maber kabisa emomiyo ajiwo jomodak loka mondo tim investment dala. Nikech wan kaka jomodak koni technology kata mashinde ma wadwa tiyogo e factory gi wadwaro ni gin mashinde ma ok gin mashinde moti kata mashinde ma ok gin very efficient. Waneno ni investment ma watimo nyaka bed investment ma en very green. Anadak Belgium kae EU Europe en kumong'e maber ni gin investments ma gitimo gin very green. Koro kata an ka yawo kambi na nyaka make sure ni an gi technology ma en latest technology ma en very green ma ok keth stima mang'eny kata matiyo gi solar. Wan dalawa kucho Kenya Power en gima winja koro gimoro amora kiloso ng'e ni nyaka ilose gi solar mano koking'e ni ohala ni dhi maber. Koro nikech watemo upgrade technology gi nyaka wakaw equipment ma wagolo oko. Namba 2 an nok anyal kaw equipment Kenya nikech equipment nitie cartel mobet piny marita ni kidwa kaw equipment gi charge kata nyadi beach ka an dakelo gi kenda machul tax machul kere machul kila kitu. Koro ineno kama gimiyo samoro wadwaro that technology mani malo ka onge Kenya chuno ni nyaka wagol oko. To mar ariyo be samoro be yudo ni en ji achiel ariyo kende makelo very specific equipments midwaro nikech ane wala mar loso ice gi solar gik ma pod watemo ken gik ma wanya wacho ni waselonya ahinya kaka piny mar Kenya. Koro magi gik mantie.
investment be ma daktari ne wacho gi kizungu waluongo ni bonds, bonds be aketo aolo pesa ne sirikal be. Kanya wacho ni mano dhi maber, ok en gima ok chuna ni chiwo gokinyi ka paro mang'eny. Koro samoro joma ni oko nyalo neno ni wan gi currency risk, samoro dola ni malo, samoro dola ni piny, samoro siasa gore, samoro siasa ok gore, lakini anya nyisogi ni an asebedo gi experience mokrach ahinya olo sirikal pesa. Koro kadok gima temo timo Karungu. Karungu waneno ka wan gi rech, wan gi nam, wan gi gik mang'eny, lakini gimiluongo ni cold chain, mano gima waonge go. Iyudo ka ng'ato kata mondo gol baraf, ogolo baraf mabor, yudo ka omena nosekethore, rech nosekethore. Koro an kana neno kama wacho ni ma en gima ohala manyalo chako mondo alos maber. Gedo nok tek, mano tadhi ayudo ng'at maber kabisa matiyo gi fisheries mang'iona kanyo, mano nok shida. To mamoko nyaka kawuono Cleophas en gik ma waluongo ni administrative, wach ma Patrick ne wacho ni facilitation. Ngeni samoro iol kaka wan koni onge gimi facilitate, ichiwo gokinyi tiwacho na adwa permit, to sirikal biro to cheko ni binya yudo permit tiyudo. Mano mokwongo. Mar ariyo, an ok an Homa Bay County, an Migori County. To kantie ng'ata mantie Migori County, adwa ni mondo kaw challenge gimi winjo ka timore Homa Bay, mondo konywa joma ni Migori County matemo mondo okony kae. Asebedo gi project mopogore katemo reach out ne county kanyisogi ni samoro wan wabedo jomodak oko, wan kaka waluongo ni messenger. Samoro an gi osiepna moro mawuoyo go mawacho ni an gi equipment maka kata nyalo loso pi, anyalo loso gita, nyisi ni we atudi ane gi dala kucho mondo wane kaka wanyalo konyore. Samoro mane tich ma watimo ka wan oko koni, wan ambassadors mondo wakel dongruok dala. To iyudo ni kibiro kanyo to iyudo ka onge konyruok moro amora miyudo. Koro an Migori County asebedo gi a very opposite experience. Okay, wach rech lakini wach dongruok moko. Asetemo ni mondo achak waonge pi, wachak water project. Ineno ka kokin very clear ni ang'o madhi dong' e mfuko na tineno ka koro ji weche tek ne gima tin. Koro anyalo jiwo counties mamoko mondo konya. Aneno ka Homa Bay okin kendi Patrick, nitie ji mang'eny modak Homa Bay mawacho ni governor Mawanga konyogi kabisa, jiwogi mondo gibi mondo giket ginene koni gi kocha. Aparo ni Migori governor Ochilo imbe temane matek matin nikech wan ji mang'eny okan kenda. Ma waneno ni waonge ng'ama mako lweto, to wan gi opportunities mang'eny ma wan go. Temane mondo iwuo kodwa, irom kodwa kaka joma odak e diaspora mondo wane kaka wanyalo konyore kuonde mopogore opogore. Koro Cleophas ne kaka wuono nasedhi ayudo market maber, rech irito, rech makarungu, ji dwa chamogi America, ji dwa chamogi koni, to nyaka kawuono pod aonge gi permit, pareto permit. Pok ayudo permit mar export, ok permit modong go to sawa, onge shida. Nyaka kawuono akia ni biro chieng' mane to pok ayudo. Koro wamoko. To ma en kambi madwa ni mondo ndik mon mang'eny nikech kucho wan gi edhonam, ing'eni wan gi issues mang'eny mar fish mongering, sex for fish, gik machal kamano matemo mondo address. So anyalo wacho ni kantie kata kuma county government nyalo jiwa mondo konywa gi weche national government mondo odonje, mondo bedie, mondo wambe kaka investors mantie Migori County mondo wawinjane ni wan gi county majiwa to konyowa be. Ero kamana ahinya, ilero yo makare kendo ote mang'ero ni joge mago joga Ochila yako gavana ma Migori mabede kame itime ohala kata kama ikete mwandu mari uwinjo kendo giluwo chenro. En geno mara ne gidhi yudo thuolo mar romo gi jogo mantiere diaspora mawuok e county ma Migori kaka itime counties mamoko bende. Kapo ne romo kama nosebedo to Ochila pok oluong, entiere kaka wuono umanye tok chenro urome kode kod ji mamoko mantiere kar kae. Patrick Dea ageno ni koro oseduogo kendo koro ayude yo makare. Patrick winjo bende ka ageno ni luwo sama ne Sheila ne loso to owacho yot gi pek mantiere timo ohala tainya ei county, lwasi ma ichiwo onego bed ni chal nade. Okinyi ma kawuono ng'ato penjre ni osuru maponono ijuogo jok machako ohala machalo kama, gichal ga nade korka kori. Mokwongo ka gin weche mag osuru kata tax incentives, gigi manyalo miyo ng'ato oyud chir kata mor e golo osuru moko nene sirkal dhi lal kod pesane kata pesane dhi lal e yo machielo mopogore opogore. Licenses gi duto ma obedo kaka undikoru, en mor mane mantiere e kinde ma ineno ka ichulo osuru e kambi mari miyawo kama ikete mwandu tineno ka otiyoni e kinde ma wantiere sani tainya e piny Kenya kama entiere kanyo Oyugis e kaunti ma Homa Bay? Wachishuru kanyo
wach tek matin nikech system mana ng'iyo godo kujo kichako business to ing'iyo expenses ma in godo to seche michako business ing'eni mathothe mawuok onge madonjo immediately gine business manyien king'iyo averagely gine igni adek mokwongo gin iga ma poki established pod onge profit then bang' higa ang'wen abich kanyo koro in stable koro inyalo chako gimiluongo ni break even mano nyiso ni gimikete iye romre gi gima wuok koro in a level ma in and out is almost equal. Mano break even level. To stani kuma wantiere cha ka ichako business timi incentives mondo ibed gi chuny mojiwore mar chako business. Imi grace time period kana mar chulo usuru. To beking'iyo your income statement, revenue, the expenses, the final revenue. People need to net revenue en ango. Give me 3 years, the losses ma in gorogo nyalo bedo deducted. Makore in wango the money expense to me mar expense because again at the end giko higa kiketo usuru. So it did usually okay, mind you what the goal or the money expense. So no one in Dala Kaili, Timorestani. It's a conito, give my bathi. You do aroma, Guru, it was a man who could a kichako nuango Jima Biro Morom to Sirkal. Already duaro gimoro kuomi. So mano ntiere teko. Ma thing ni jok ma wataalamu mag usuru nyaka ng'iyane to jok ma dwa chako business in gine jiwo mane mimiyo gi mondo gichak business. Nikech kichako business to indiko jotich. Jotiji gi koro nyalo dhi ng'iewo gik ma gidwaro. Circulation of money bedo better. Because normally gik moko di ok mi chuny maber mar chako business. Apani mano gima kedo jie kama gibedo gi chuny mang'aw mondo gichak business. Erokamano ahinya Patrick Dea ilere e yo makare kendo kanya dana kel daktari Dr. John Magambo mondo mi olernwa bende weche mag miyo oganda geno ni osuru ma ichoko sani ok en osuru mano mar hinyo oganda to en osuru makonyo e regime masani kata sirkal ma waneno to en gima wuok malo karidore nyaka piny. Osuru mathoth dhi ne joket mwandu bende giyudo thuolo mar nyisruok kata yudo thuolo mano ma yawacho ni aket mwandu ka osuru midhi chiw kar kang'e ma no dhi loso ne jowandara odhi medo yedhe osuptal kama wantiere odhi bero apeyni madhi sori karungu mondo mi ji odhi oka omena kendo tere chiro yo mayot. Incentive mane ma sirkal onego bed ni chiwo mondo mi jotim ohala kata joket mwandu oneni adier ka duogo pacho ok adhi yudo lal mathoth. Adiera onego bed ni sirkal enhance yore mamiyo joma ni oko okel pesa mondo oger go piny ka. Sirkal nigi some incentives ma pod ok ber ahinya ni johala ma joma dwa timo ohala oko. Nyocha neno ka sirkal ne dwa medo osuru be nyithiwa odhi pap be wacho osuru no kendo waketo kando matin nikech
ne hinyo ohala. To ohala onego bed ni ka sirikal kuro. Koro jogi ohendni gibro chulo osuru. Koro osuru pod bedo mang'eny. Nikech ohala ndiko ji. Jomo ndikogo bende chulo osuru. Koro ka sirikal nyalo medo yo makulo ohala, gibro nwang'o no osuru dhi malo ma ji okowinjo ni gihinyore, joma timo ohala hinyore e wach osuru. So gima danyis sirikal ni joma timo ohala onego bed ni gi enhance incentive. Ok ni incentive is zero nitie, but okanyalo enhance gi mondo o create employment. Kech wacho ni sani tije mang'eny mwalose Kenya ka wuok e informal sector. Higa mokalo nowacho no en 75,000 jobs ne waloso mne informal sector. Yes. So duawe mondo koro gidongi and wa formalize gi mondo giyud kaka wanyalo kuro osuru. Ero kamano ahinya. Koro mogi jwang' en saa 2 mar okinyi gi wach mar Dr. John Magambo wakogo yuyo masani ka waduogo pod wantiere kae kod welo wan ka kod Sheila Olang, Patrick Lumumba Deya ni Homa Bay gweng' ma Oyugi, Sheila ntiere Belgium, ka studio ka kod Dr. John Magambo. Ka waduogo twak dhi nyime waranga ni joket mwandu onego duog pacho kaka giwuok e pinje maoko ka gin jo Kenya mondo mi ket mwandu e lwasi makare kosoyo kik dhi mabor. Mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wadan thum gilmoro. Okay. Den giravi. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima Ngeso ka Ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV.
Nyakora magi jong machiegni en mor mara ni podi kete kar kae chenro mara rupiny kawarango chal mar wach ni to en mane ni piny Kenya ka waketo mwandu to warange yo machal nade ada kale ote mokari adek kae to bang'e ang'ami welo thuolo mar duoko penjo mathoth kama gintiere kar kae koro ndikono sani SMS line oyaw en 3-6-000 ka Facebook wantiere live e Ramogi TV X wantiere kacha Ramogi TV KE ka mbui mara YouTube uyedwa kacha Ramogi TV Kenya imiyo wa comment mari kanyo to wasomo gi sane kaka wadasomo mantiere ka achiel kachiel koro nyakora mojwang'an gi ote moko kagi ariyo madani mondo mi wakale Lilian Seda wacho ni kakoro joket mwandu dar dhi e pinje maoko penjo gidhini uduto Sheila Patrick kachiel kodaka Dr. John kaginka kakoro joket mwandu dar dhi e pinje maoko nikech osuru kod security bende onge motegno diere ng'anyo mano kotenore kod ng'anyo joket mwandu giringo gidhiga kama chal nade aya machielo mantiere ka mano Jacqueline Awuor wacho kama oyot ka in gi pesa mang'eny to tek bende ka in gi pesa mang'eny nikech kikete e Kenya kae osuru duoko nus pesa nino koro onge tiende mano mago ote ariyo mana yudo kanyo thuolo mar kete yamo kanyo kata kamano wakale ote mamoko ma pod donjo kakalo e penjo mano wapenji kawuono nyakora Moge Jwang kidhi e mbui maro mar Facebook idhi do penjo ten penjo mano waketo kanyo ni bende jo Kenya man oko kata diaspora nigi thuolo mar keto mwandu pachoka oyot koso tek paro nyakora Moge Jwang odonjo kae mathoth ahinya ang'i yena soma kakadho mane wigi gintiere mbui mar Facebook kanyo ka yore wadhi yude achiel kachiel Freddy Kochieng wacho ni ok nyalre Kenya sani kaluwore gi sirkal matiyo kod agoko Jojo Wila wacho ni sani to tek nikech sirkal masani dangni sana an Jojo Wila kawuok Athi River erokamano ahinya ng'ama chielo nyinge Ken Odhiambo en owacho ni wawe pimo wiye chal ka gima Ruto penjowa mondo mi wapenj gi kama gikete mwandugi wan waketo mwandu e polo kuma ok ginyal chope kata yie ok ginyal chope awuoro aya Dennis Saka wacho ni koro aya en bende pache chal gi pach Ken Odhiambo John Bosco wacho ni riski marach keto mwandu dwaro goyo kwano matut Evans Mbago wacho ni otek kabisa ne wach sirkal masani tuomore Arsenal moro ni ka wacho ni otek gi sani nikech sirkal mawantiere godo Ochieng Omwanga Oyamo wacho ni jo Kenya man oko to sirkal dwaro mondo mi oket mwandu e Kenya to gin giringo keto mwandu e pinje maoko jo sirkal ringo keto mwandu e pinje maoko joma ni oko idwani mondo bi oket mwandu gi eka gichal nade mano bende sigana mangwa yoru kaka wuko mwelo man go ka Mustafa Ole Koyo wacho ni otek nikech jojuok mago makawo kuom osuru mang'eny mago wacho joma mantie counties ponono koso jochoko osuru David Otieno wacho ni wan kata mwandu ema pok waneno to jo diaspora ange yude magikele makile takinyi wan e Kenya kae sani wakia adhi diaspora ka chopo tabokono Master Weng wacho ni ene chenro Jared Konyango wacho ni wan wakia nyiswa uru emiyo wan ka koro wagonu mbaka ni achiel kachiel Investor Ben wacho ni ginyalo oro pesa ne ji mopogore opogore kata gi invest nyaka ne jo ajawa managers to keto negi mano wacho ni inyawo miyo jothum bende ang'u konwa no chal nade wan gi Sheila Owigolang kanyo Laura Okinda wacho ni jogi oluor nikech Kenya is very corrupt Mike Gari wacho ni oyot okotek Brian Bwana mogik wacho ka ni gini yot sana en mana ni kikimi wat ni machiegni orit ni mwandu no mathoth ang'asom ka ikinde mwadhigo nyime to ote mara Brian Bwana ni emadani mondo mi awinja ne paro kawuok kuom Sheila Olang kikimi wat ni machiegni kodi mondo mi orit ni mwandu no odhi chalo nade ngeni Sheila nkono ane sigana kata kutenore koda paro ni mane luoro mantiega ni kaketo wat naka gini dhi lal kata wacho ni kiketo pesa jomoko wacho ni pesa bo modho pi
mwandu kama nitiere. Ochal nade, trust issues mano alose ka Sheila. Cleophas, anya wacho ni mane trust issues mana wacho. Nikech kineno ote mang'eny misesomo kanyo, ineno ka shida en mokwongo anya wacho ni sirkal kao trust issues mopong' mang'eny. Kaeto wadok wach mar tiyo gi wedeni. Anyalo wacho ni onego watim mondo wang'i kaka watimo kaka profesa ne wacho ni kata kidwa tiyo gi watni no. Shida mar wat en ga ni iwacho ni kikiri weche ohala gi weche wat. Nikech ka chopo kuma koro accountability nitie kata koro idwa kawo mondo imak ng'ato mondo itere court kata gini gikino dhi kanyo. Tineno ka koro bedo matek matin. To profesa nowacho kanyo ni kata kidwa miyo watni no ben ng'at molony gimitemo timo. Kata an sani wach ni atimo gik fisheries. Anyalo bedo ni an gi wedena mang'eny mawacho ni anto dakiketa kata manager kata diketa mondo tem kama. Apa ni ber mondo wayud balance. Kantie kumoro mineno ni nyaketo watni to an advice manyalo miyo ji ket watni kuming'eni kata gik moko kodhi maber ahinya to ok obedo gimoro maduong' manyalo miyo koro kelo koko mang'eny kabisa e familia. To ka kamano to keta gik jok ma professional mano tich mayot ma en ohala ok en gimoro amora minyawacho ni dwa tugo en tich mar ohala. Karo kata obed ni watni no kochopo kar tich an awuon kochopo kar tich to alokra ng'ama opogore kabisa nikech koro nang'iyo ni pesa no dhi kanye to akanya to dhi kanye. So kanya wacho gi experience na asebedo ng'ama nanyalo yiego mogik kabisa ne mama ema nanyang'e ni kamiyo pesa ni dhi nyiewo na lo to nyiewo na to duoko na title deed ineno. So mano osebedo katiyo maber. To kao kamano jomodong' aneno ka samoro gik moko dhi marach to ineno ni afadhali mondo koro iketa kata mondo kwe obed e family kar mondo iket weche mang'eny. Koro anya wacho ni ki ng'amo dak lo kata ineno mondo ikan pesa dala ber ka itiyo gi channels kata institutions kata yore ma inyalo yudo gima waluongo ni accountability. Ma gimoro ka onge tinya penje ni nyoro 500 no dhi kanye to en kanye titiyogo kama mondo ng'ato kik ne marach ni kaka en watni koro samoro inoko emo miwuoyo kode kamano. Mano e gima duong' manyalo wacho. Erokamano ahinya Sheila. Patrick de adakeli etwa kendo mondo mi indikonwa sigana kotenore kod trust issues. Winjo kanyo ka Sheila ne tiyo gi mama mare mondo mi okonye keto mwandu e yore mopogore opogore. Koro ka kori mane ma osebedo katiyo kodi e yo maber. Mano kinyalo mana miyowa sigandi ka achiel koda ka ote mamoko modonjo ka kuom joneno maluwo chenro e konde mopogore opogore inyalo yudo thuolo mondo mi dwok kata imed paro mano asesomo. Trust issues to nitiere. Nyaki tim gimiwacho ni due diligence gi jok mi trust. Mokwongo nyaka kidwa timo gimoro to nyaka inwang' ng'at manigi paro machal kodi. Be ginyalo translate, be ginyalo ng'iyo gimidwaro ni wegi ma gimbe gikaw mano gikete chunygi kaka idwaro gino timo. Mano gima okwongo. Nikech kiketa ng'ata ma onge paro mar chiegni romo gi pachi kaka idwaro gino timore to nyalo bedo matek. Mar ariyo, nyaka iyud jok ma nigi the knowledge manyalo understand ni gini nyaka tim kamae. Mokwongo expert knowledge gima dhi timore. Ka en gedo nyaka inwang' an architect. Ka endi gima na ikwongo atimo en ayudo ng'at ma abedo referred mane tiyo gi GE Electrical. GE Electrical gin jok maloso gik madhi go sector hospital. Koro ne en gi knowledge. So the next thing en ni banyalo trusted. So trust ni came obedo trust mobedo referred. O referred no be trusted. Yes. Embo trust ngani. Yes.
iketo neto crumbs tineno ka ng'ano inyalo bedo trusted. The engineer makaendi en kijana matin, but na ng'iyo kaka pache chalo, to pachwa nodhi oro. Omiyo namiye that trust, anonka embe omiye that trust. So what do you maber? So trust and gima very important. To nyaka imbe mi jogo trust. Mondo give me trust. Apparently, man is very important. Kadimi yogi the power, mondo gi team gima gingetim. Nikijini kia, and you believe me, oginga onge gik mokote. And give business degree, degree namu kuongo na in graphic design, and aja guru. Mano was my first degree. Kato's second degree was a master in communication. What I knew about communication, radio, TV, and film. Kata no degree mara what I did masters business administration. Probably numbers bange, business processes bange. Kuru combine gigite to angegi mangiyo kumji madwana tigo. Ni communicate nade to and ngad maparo ne chalna. So trust issue to important. Family they ninga na kaka family. Wado mane masani koro nyesai no sa 2021. Bemo be ya clinic. Wado no na trust 100%. Not even a gig mokote, no can do what I know and receipt or keto receipt ma timo kama kapeso do to pay to jaka father peso do kama watim gona no anya longi seni mano wakil kamor kam kurkana nyesa sa meto an go wado mor matimbe ma an go gi trust ka base kore emba kete kaka ngat mangiyo na gik mo kuru kik miyo ji levels mag trust to miyo gi levels mag responsibility mingeni kak ginyo timore kamato ine mabiro in then make give very accountable. So I think yes, trust issue with here, but maga risks manyaka bedi mako ka okikao those risks to ibedo disabled. Gimene do timo ja okenya timo because in a lot of trust issues. So I think in yakibede gi gine do til moro mingion to risk ni kanye to risk ni anya lo mit gine do ke piny nade machalo kamano. Omiyo kaka one ga gisto kaendi ma gisto healthcare ma UBSI. I started to give ma and look very good trust. I said you can give my about Igachiel Goro, our plan, what the building kanye, what the loss of car kanye, his building no can come on tyranny, no can no go get a capacita. When you can no lock here. Jog it, you jog mangan, you know, jog keto rooms. Obiyo kemanya lo wacho ni nyaki trust gato to need some level of responsibility that he keto ne a way of my capability. Okay, me trust in it, move to change. Because then what is the bigger picture? Erokamana inya Patrick de ilere yo makare kinde ma wantiere sani ka duoge studio ka ira Dr. John Magambo. Piny Kenya sirkal mara William Ruto chaka gima girango ni koro ken migao ma ochungne limbe ngecho ne wach ma en foreign affairs sani koro gibiro ka giwacho ni en foreign and diaspora affairs kendo gin gi state departments mopogore mantiere karka jogi duto gigeto mar chopo oko sani gintiere gi
diaspora policy margi maigani mabende kairange are dwe mar abich kane pod en draft kapod item lose ichoko paro kawuok kuom jogi mopogore opogore magi jok madaketo mwandu pachoka to gionge yot kata gik moko mathoth mantiere karka iwoni en ang'o ma inyalo tim ma opogore kata gi sirikende machon nikech wacho ni ka onge support kawuok kuom sirkal kata joket mwandu gi giboluor mar biro pacho mondo mi giket mwandu margi to mana kaka wawache wuok malo koridore nyaka piny ang'ado gima Shilo Lang olero mokwongo timia pachi bende counties magwa ginyalo timo ang'o mondo mi giywa joket mwandu mane pinje maoko wano kacha kao mabe nobedo kacha gi hobik margi mane wacho ni International Investors Forum mabende nobiro conference manokelo ji kamora achiel Kisumu aseno rombe machalo kamago county ma Siaya gi Migori ka rombe makamagi nyalo bedo to nywand ka Luo duto onyalo kelo ber kata dongruok machal nade ne jowa kata onyalo yawo thuolo gimarom nani nikech mabe onyo niero sirkal ma Amerika dachako timo gik moko kuro joma nie piny Amerika duogo kaunti ma Homa Bay kuom ranyisi no kanyo kaka mar Patrick bende kamentiere ero kamano gini chako kamoro koro wapuonjore kwarano kona sembe rombo ipimo gi nyawadgi koro Homa Bay gi Kisumu osetelo manyiso an gini nyalo timo kae Siaya Migori onego puonjre kaka jogi timo mondo gibed ni ginyalo ywayo jogwa manoko mondo bed ni nyalo biro kuro mwandogi e dala ka kendo mondo okel dongruok e counties gi maini bende counties onego take advantage kanitie expo moko madhi oko mabende gigwa manie county go bende nyalo gatero oko kagiriwre gi national government mondo gi benefit jo county oyud benefit so mae yo ma wanyalo dongogo oko bitimore kiny gini iwacho ni nyathi konyuol to okuro chako wuoth to bendo podho to chung to kendo podho koro walan from the experience ma jowetewa mondo wakur wabende e counties wa nende japenjo moro wacho ni nitie jo ket mwandu ka mosebedo karingo oko giringo oko nikech osuru ni malo mae ni onego nyis sirikal ni yono biro kelo tabu ko bimedo osuru ni piny to kata kon sirkal gibo winjo nikech en ywak mosedhi miyo nyaka jomoko donjo ndara kata bongo wacho ni kata ka ging'eyo to wache ni gi awacha pod wache ni gi awacha nikech biro chopo kuma giwinjo ni adier ke jogo kuwuok oko to ji koso tije jogi koso tije koro joma onge tije mariek manyalo tiyo medore pod en asara kuom sirkal ng'ato ang' no winj wachni nyalo kawo ndalo to gibiro winjo ni gini ok kony uchumi marwa mondo wang'in to dwa mi kambegi tax incentive dwa kit tax in a way osuru kama miyo kelo dongruok nikech ka osuru ni kama nyalo kelo dongruok mondo ji onwang' tich mang'eny ibiro nwang'o osuru mang'eny nikech jomo ndik ka to kod kambi wuon bende chulo osuru gigi ok gin automatic ok gibi just happen kiwinjo story mar Dagote iyudo ka samoro odwa keto project kamoro to kawe kata higni 5 gwere gi jo county jo sirkal binyaka giyiere eka koro kit factory no koro ohala ka
risk nitie ma ginene Patrick owacho ma nyaka wang'in to dewaduok risk no piny nadi, but ok onego wawach nikech risk nitie koro ok wanyal timo ohala nikech mane momiyo en yuto gilal to ber ka gimomiyo itimo gima dongere wacho ni research en ka koro ilal idwaro kalal tilal matin emomiyo dongere wacho ni timang'o ikama up gi prototype actually prototype ae tibiro go prototype kore ka idhi timo pilot kapok iketo sendi mang'eny manyonge mang'eny ohala mi paro ni biro kelo pesa to pok ivalidate gi oganda ma itiro ni ohala no. Erokamano. Adani imako moro mar kanga duogo irangi miya wach mari mogik. Bengi maduong' mar Kenya, Central Bank of Kenya, oduoko piny gin wacho ni na base lending rate kawuok atamalo 13 mano odiochieng' manyoro nyaka atamalo 12.75 kama entiere karka. Okete kama chal nade nikech giwacho ni giattribute gi weche mag low cost mar inflation kachel koda ka exchange rate mabende giwacho ni osebedo ka otegno. Omiyo jok madaketo mwandu pacho ka thuolo mane jok madadhi kao weche gi mag ola kata kaka omenda circulate kata kaka omenda bende timo e weche gi mag ohala kod keto mwandu e lwasi ma Kenya masani kalore koda milome makamano monoyudo nyoro. Erokamano mane yo maber ma onego wadhiye nikech ka central bank rate ni malo koro johala kadhi holo e bengi gi bro holo e yo mamalo mas iyudo ka nitie non performing loan ma sani wan go ni malo nikech gima gichulo wi pesa ma giholo nyocha ni malo koro iyudo ka kambe go ok nyal chulo koro gima central bank otimo no ber nikech ka giduoko piny to bro yao kambe miyo thuolo kambe mondo hol pesa mondo gigorgo gidongrego kambi gi odongrego to ka kambi odongo to bende tije nwang'ore ma jopiny yute koro en yo maber magitimo Erokamano ahinya iwacho ni en yo mar chiro uchumi mano ka gintiere kar kae kalore kod wach ma idoka kuom Dr. John Magambo. Adhir Sheila Olang thuolo ma wan go sana dongi thuolo matin ne dakika boro mondo mi watieki to wadatiyo kod dakika boro ni waduto ami thuolo mokwongo mondo ilose gi joket mwandu kaka in mantiere oko to deki gombo mar duogo pacho mondo mi giket mwandu iwacho kanyo niero milome manyoro mabeni joka penjo daktari nyalo chiwo pachi kotenore kod gima ne Central Bank of Kenya otimo mano mar duoko base lending rate piny nyaka atamalo 12.75 kawuok atamalo 13 okelo lwasi machal nade ne timo hala to jogo mantiere oko kaka in giduogi dala mondo giket mwandu koso dimigi paro machal nade ka iketo mano kaka wach mari mogik. Erokamano Cleophas, anyalo jiwo ji te mani oko ni mondo kata obed ni tek manade to mane dalawa kwanya ringo apani kata kuluo gima timore kuonde mang'eny kuondi wan gi jomoro akama be diriembo wa ginyisa ni wadog kuma wae koro aneno ka wachako mondo wadog kuma wae koro ananya wacho ni kata obed no tek manade mano dalawa onge kuma anya wacho ni anya dhi watemo wathuthni kata ka wang'anyo kata wago koko mondo walos mondo gik moko obed maber. Gima mar ariyo manyalo chiwo kaka advice en ni kaka nawacho anatimo wale weche mag rech to kata ka counties machal kaka Migori gi Homa Bay kudhi kata tim benchmarking Tanzania mantie jirani wa sori kata Tanzania yote chiegni malich aneno kata Tanzania kata to nitie joma nachako go weche mag ohala
mag rech Tanzania mosedhi mokadha kabisa nikech gionge gi serikal mamiyo gi red tapes mang'eny kata facilitation mang'eny. Koro ineno ka gidhi mbele kabisa magiingowa. Kata ineno ka nitie joket mwandu mang'eny mauwa Kenya kadhi kuonde machal kaka Tanzania nikech gineno ni yot matin kacha. Koro onego wapuonjre kaka wan joma odak e nam nikech nam en nam achiel, idhi Uganda idhi Tanzania to wate wan e dho nam. Wapenjre ang'o miyo Tanzania dhi maber gi weche mag rech moingo wa Kenya kacha. Mondo wane ni wanyalo puonjre ang'o ma wanyalo puonjre. Gima mogik Cleophas manyalo wacho ma pok wamulo kabisa nyaka ni wachak go mbaka ni. En ni wantie gi gima waluongo ni cultural aspects mag investment. Ma an kaka ng'ama nyako kata kaka ng'ama mama, magi gik magin very important to me nikech chon noket ni an kosedhi monyuoma madak kumoro nono to koro pesa nacha ok anya duogo makel dalawa. Mokwongo an anyago erokamano kabisa ne jodalawa jo Karungu nikech Karungu wan wahero migogo kendo wahero welo. Kaka an ng'at ma agedo kendo adak dalawa, mano wuonwa mano miya lo magedo kanyo. Koro neno kama en gima ok en gima kawaida kabisa, but mane gimomiyo jiwa mokonya makoro sani investment ka gimoro amora magero an adwaro mondo ager Karungu, achako gi Karungu mondi kapok adhi kumoro amora. Koro anyanyi jiwo joma ni dala be mondo kony nyithindwa mang'eny kata jo kaka wan mang'eny modak loka, obed ni gin nyithindo manyiri, kony gi migiuru lo dala mondo gine ni ginyalo gedo dala kanyo kata center machiegni kanyo ginyalo konyo, kik uwegi ni koro ginoko. Kata obed nyithindwa ma jowuoyi ma wach ni nyalo bedo nokawo dhako moa piny moro nono ma gineno ni onge kaka nyalo dak dala. Ng'eni samoro nitie chike moko ma wabedo go kaka oganda maluo manyalo bedo ni miyo pek moro nitie e duogo mondo wabed dala. Koro anya wacho ni kaka awuoyo gi ji mang'eny modak oko ka samoro giwacho ni no an ok anyal gedo dalawa nikech anyathi manyako, onge gimoro amora matimo kanyo. Tuyudo ni nyathi manyako ni emolony manyalo konyo gi weche mag investment. Koro anyalo wacho ni ajiwo mondo watem mondo walu kaka wacho ni Karungu wakucho wan ji mang'eny, wan nyiri mang'eny mobiro kendo bet dala kendo jodala orwakowa kendo waneno mondo watim investment mang'eny kamano. Koro nitie cultural aspects mabe nyaka wazingatie wang'i ni wakonyore nade mondo wakony joma niloko mondo bi otim investment. Erokamano ahinya Shilo Lang, ilero yo makare. Wacho ni migogo bende ogeda oketa mwando kata ka entiere oko. Erokamano ahinya. Wach mogik kawuok kuom Patrick Lumumba Dea ka koro akawo wach mare mogik ka entiere Oyugis. Adana yud wach mare mogik to bang'e aduogo kadongi thuolo mar dakika 4 kende ta tieko kar ka. Ang'eni dakika 4 wadapoge makare nyaka daktari bende yud thuolo kar kae. Patrick machiegni. Mokwongo Migogo, welcome home, Sheila. Thank Wonderful you. job. Mokwongo madagis jo manioko dala e dala. To nyaki ne gi experience Mr. Bedogodo oko no, sani koro nyaki duoge dala. Uningis jo dala kaka gik mineno oko cha kaka nyalo konyo ka. Oko kono onge gima gilogo, ok giriek molowa. Ok gin gi paro maduong' molowa. En ni ka gikawo gimoro ni gitimo, to inwang'o ka serikal konyogi, local government konyogi, gik moko dhi maber. Amerika inyalo yawo company, anyalo dhi e internet, sani ta yawo company to chako operate, anwang'o certificate na right away, sechego. To gik makamago kik mi ji bed gi chuny mang'aw ni ok anyal duogo dala nikech gigi timore marach. Nikech then gima itimo en ni koro transfer of knowledge cha iwe awe kuma ni yude no. Ok apani mano gima ber nikech wan nyithi piny kama odake. Kamano Patrick, kwa tieko. Gina nyathi story. Omiyo jok mani oko nyaka wajiwre. Koro kaendi agesto kaendi atemo kelo, it's risky, but atemo kelo gik manyalo konyo jopinywa. Mondo kik ji wuok ni Homa Bay kadhi Kisumu nie magidhi nwang'e gine thieth molong'o kata idhi timne upelelezi gima chadogi kata ni idhi gine Kisii. Sani koro gimoro amora ma ng'ato nyalo dwaro Oyugis kaendi thieth moro amora onyalo biro Agesto Healthcare mo oyudi
labwa ka bro timo tuche temi nyalo tim ma daktari bro nyiso gi gima tibo mathiedhe kae. Erokamano. Omiyo Sawa. jok manigi nyalo Sawa emuru. Sawa emuru Patrick. Agoni erokamano kulo thuolo kara kidok Amerika wabo manyi mondo watwag pod achiel kachiel. Aduogo studio ka mondo mi atieki adongi thuolo ma dakika achiel daktari. Wach mari mogik mana ka wantiere kar. Erokamano. Awacho ne Shela gimitimo no ber. Thuru lo yieng'o. Nyaka waduok mwandu thurua. Kamano. Mar ariyo, awacho gi joma nitie, anyiso ne jowadwa. Somo en benda buru. Wa encourage nyithiwa mondo med somo. Ma atieko go, awacho niya. Pesa nyaka kur. Pesa dongo kaka yath. Nyaki pidhe. Iolne pi. Iume. Mondo kikwang marach ng'iye. To moloyo wang'i. So jowadwa maoko keluru manyonge mondo wagergo dalawa ubende ugerre. Erokamano ahinya Dr. John Magambo, japuonj wechego mag ohala e mbalariany ma USIU Africa, kaachiel koda ka weno machielo mano antiere godo Sheila Olang, otudore kodwa okinyi kawuono ka entiere Brussels, Belgium, mano kama otudore kodwa achiel kaachiel koda ka Patrick Lumumba Dea, mabende njaket mwandu e kaunti ma Homa Bay, otudore kodwa ka entiere Yugis. Erokamano ahinya. Daiko sekalo 35 tok sario mar okinyi mane makelo wegiko. Erokamano ahinya kuom bedo koda. Nwachak chenro nyaka sani twak dhi nyime mbui marwa. Wamed rango chenro mopogore opogore kaka wabedo ka waluwo chenro mamoko bende mantiere kar kae. Orit masani nataye chenro ma okinyi makawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar mokeo nyaka chisango. Orit masani. The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views and explore the coastal trails while the little ones indulge in endless kids activities from 21,000 for a 3-day trip via SGR and 35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments with View Travel's Lipa Polepole option. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ni manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai.
Ageno ni chiemo maber kamoro amora ma intiere, erokamano maduong' mar yudo thuolo machielo matudi kodwa e chenro ni matedo gi chiemo kaka iyude tich adek juma ka juma e Ramogi TV. Tedo gi chiemo kawuono wantiere e gweng' mar Agumo Moleme, kaunti ma Kisumu, kuma bende wadwaro tedo chiemb ahinya jomoko wacho ni chiemb jokano kata nyikano, to wantiere kano ka kore chiemo no ma bende wadwaro mondo walosi. Jatedo mar okinyi ma kawuono en jatedo Evelyn Orao. Erokamano ahinya. Iwacho ni wadwa tedo ang'o? Wadwa tedo mumi kawuono ma fresh. Mumi ma fresh ni bathwa kae. To ahinya jikia pogo mumi, jikia pogo kamongo. Miwa pogruok mar mumi gi kamongo ni en mane? Mae mumi wiye duong', kamongo wiye bet tin, and then thinyore gi malo. Dhogo thinyore kama, and then kamongo nigi scales. Kamongo nigi en chwere. Eninya ok chwere but en gi scales. Mok nyal golo onge ham, inya cham, but mumi en smooth to wiye obedo thanyo.